limeniliza sana, hili limeniumiza sana. Awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana. Nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa. Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa. Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa. Nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana. Awamu hii nimeumia sana. I'm Clarissa Diamond. I'm the daughter to Kelly Kuchimbi. I'm the firstborn in the family. Baba nana hera Mkechi no hera kama chopeni Mkechi leo kendo kachu nasiko koji wa pile kapile kendo katoka nicho tu nasiko koji wa seche duto manadwa we to nasiko manani nyathina kuridi nini na mimi agachi, lakini kumbuto promesi babosi wagonyo bigi kwe wabro romo kanisa hii. Ndimanya lo wacho en manani mano nen baba na tadong maonge kod baba. Tuang'eyo ni Nyasaye manuchwe momiya bet nyathine bro bedo kaka baba na. Mane gimanyalo kwayo nyithindwa ni koro baba onge to wasedong maonge baba to wadong kod mama. Nyaka wami mama wayot to wabro miyo mama wayot mana ka wariwore ka wabet gimoro achiel. Gik moko watimo kanyakla kendo waherore nikech baba noherowa. Kik tho mar baba pogwa. Mane gimanyalo wacho. My name is Beatrice Akoth Bingwa. I'm the second born of the family of 10. Right now we are 6. Yeah, I'm the daughter. If I could describe my father, I will describe my father in 4 pillars. He was a loving and caring father. He was a mentor and he was a leader. On his leadership, he was a leader to us as a family. He was a leader to the community. Even the community can attest of that. And then he was also a leader to where he was working. He retired as a teacher. That means he was a leader. He was a mentor to many. He mentored many people. Yeah, many people who he mentored. One of his students, my first job, I got first job from his student whom he taught and was administrator. That was the first student he taught, and that is how I got my first job. Another one on his loving and caring. My dad, on his loving and caring, he could not show, but how he does things make him to be a loving dad. Sometimes he could just call us and just to know how we are faring home. We are going to miss dad.
and this legacy is going to be with us. Yeah. Many things are going to miss from him. So to my siblings, let the legacy of dad remain on us. Let the legacy of leadership remain on us. Be like dad. He was outgoing. He was a vibe to each and everyone. Though we feel the void of his going, but we're going to miss. It's loving, it's laughing, it's jovial, it's joke. May you rest in peace, Ward Nyakinga. May you rest in peace, Ward Biti. May you rest in peace, Governor. Hello guys, I'm Ibrahim Bengwa, aka Apoel. Today, 10th of April, I'm burying my dad, Freddy Coaching Bengwa, Governor. I'm celebrating a life. My dad was my support system. I can't complain. He did his best for all his children. I'm his firstborn son, and I'm lucky to have been with him in his last minutes. I know wherever my dad is, he's happy that all his children have progressed to the level he wanted them to be. What I can tell my siblings, be united, fight for what you want, be go-getters, na mjibambe. Kila mtu ukijibambe, ishi maisha yako. Ukijisikia utaki na ujisikia na kitu, acha nayo. Ishi maisha yako kama mimi. Na msikuwe na pressure. Otherwise, let the rest in peace. We will celebrate that always. Otherwise, mjibambe mom, we love you. Be strong. You're our shield, but you will always be there, and I'll always forever be there. Thank you. Please. Aretoka wothoeo madhi malo ndalo duto kalamo pile mondorwo otinga malo loyo otinga malo monachu Chunya okom siko epin kama chichki luoro nitie to adwaro loyo gite emalami tinga malo tinga malo monachu Adwaro loyo gik mepiny masatani diwondago loch maloyo go pinyenie geno nani kuomi pile. Neo a voi lo chiamano wageno miglio mamo sibiro, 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 mamo s
to gintie mantiere mobiro chako wuoth modong' biro joinwa to e yo kwath. Koro agoyo kama Bwana la wapaki wadendi wamiyo ji miduong'. Nyasachwa manyalo gik moko duto, mae ot kata dala manyo jaduong' nyodake kimiye ngima. Sachwa manyalo gik moko duto, iserite kuom ndalo duto, higni gi higni, iserite nyaka nyo higani. Nyasache kwe nyo ineno ni ber mondo omuch ngima mondo jatichni Nyasaye mangima yu Kristo iri kawuono gi kinde ma nyasine mare maduong' mogik Nyasache kwe kendo chopo. Ma Nyasaye mangima Ruoth nyaka wakete lweti nikech wadwa wuok ka. Mawacho Nyasaye mangima ni ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo mondo oyud resruok, kata ng'at mosiko e bwo tipo mar ng'at manyalo gik moko duto, nyalo wacho ni Nyasaye ni in e kar konyruok na, bende in e ohingana. Nyasaye maratego isebedo ohingagi, koro umgi koda teko mari maduong'. Ka gin ka Nyasache kwe obiro chako dak ka en kod joge matindogi. Wuora mi Nyasache kwe bende Nyasaye manowacho ni in Nyasaye mabiro bedo Nyasachegi. Ichung' kodgi kitelonegi kuom weche duto. Walami Ruodh kwe kwawuok wadhi wane lweti, safar ni e lweti. Bitie ngimawa kimiyo wategno mar chung', kimiyo wachege. Gol luoro koda kibali Nyasache kwe manyalo wuotho kodwa. Ichung' kodwa nyaka watieki roho mari maler maber. E nying Yesu Kristo. Amen.
Masaitani di wanda go Chumaloyo go pinyen ye Geno nani Gumi pile Utinga malo monda chu Ayewe cheni duto Wana meritinga malo moloyo Amen kapa ko impila adwarobe domo tegno nyaka ane morie polo emomiyo ipola lamo ruti ngamalo molo yo ruti ngamalo Mondachu ikayewe cheni duto mepi masaitani iwanago Lachmaloyo gopi yenye geyonani kumipi ruti ngamalo Mondachu ikayewe Nyasaye wuoro, Nyasaye wuowi, Nyasaye romale wani owanja ni kawuono kwako misumba ni mosewewa kwi maduong' nobedi owanja ni Nene Yesu topokolo nyaka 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 nene
nyaka nene Yesu topokolo nyaka nene nyaka nene Yesu topokolo nyaka nene nyaka nene Yesu topokolo nyaka nene nyaka nene Yesu topokolo nyaka nene nyaka nene Yesu topokolo nyaka nene Yesu topokolo nyaka nene nyaka nene Yesu topokolo nyaka nene nyaka nene Yesu topokolo nyaka nene. Amen. Erokamano thuolo ni wami Pastor Gwaro mondo miwa msingi mar chokruok. Karibu ndugu. Wadhi kitabu mar Jorumi madongo 14 wadhi somo kod matin 7 nyaka 12. Wuoth joma tho gi joma ngima. Koro into ere gimomiyo ing'ado ni wadu bura? Koso in ere gimomiyo chayo wadu? Ung'eyo ni wan duto wabiro chung' e nyim kom duong' bura mar Nyasaye. Mana kaka ndiki e muma niya, an Ruoth Nyasaye mangima akwong'ora niya, ji duto nogo chonge piny kendo ng'ato ka ng'ato nohul ni an e Nyasaye. Emiyo ng'ato ka ng'ato kuomu nowach mana wach man kuome owuon ni Nyasaye. Wala Nyasaye mangima wuod Ruoth Yesu Kristo, wagoni erokamano Jehova segolo ndiko mare kitiyo gi teko mar Roho Maler. Jehova mangima miyo wadok piny Jehova mondo duogni onen Nyasaye mangima. Idhi timoro madongo kishalame ka yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Erokamano waseyudo msingi mar chokruok. Kae mwabiro wuoye mondo kamera omako maber. Koro ng'ato ka ng'ato biro chung' ka. Adwa ni wapake Nyasaye gi wer achiel nikech bunde osebiro. Bang'e wa hand over program ne jodala mondo giterwa ka bowinjore. Japak Nyasaye chakwa pak Nyasaye gi wer achiel ka bunde waywa. Bang'e wakaw thuolo mondo wami maso ceremony madala mondo terwa ka bowinjore. Karibu japak Nyasaye. Bundewa wakaw bundewa. Karibu. Wer achiel. Erokamano wan kae nyim wang'i Nyasaye. Chokruogni Nyasaye wachake ayanga kama Ruoth Jehova. Iweche duto Nyasaye koro okete lweti. E jowa madwa wuoyo kuom wadwa mosenindo Nyasaye oketogi e lweti Nyasaye Jehova.
maricho Nyasaye ja oba modisieki Nyasaye sama wan ka Nyasaye oba modikete Nyasaye ng'uono mari nyumo kwerwa Nyasaye ja oba ka wan ochiko chopori kod kwe Nyasaye kochopo sagi kuru Nyasaye liwagoni erokamano Ramo kayie Nyasaye ni koro ka jowa biro Nyasaye mondo wuo bedo kodgi weche duto to Nyasaye ja oba kuom nying Yesu majawar. Amen. Jo kanisa Yesu paki. Erokamano dwaro pa microphone ne MC Madala tadwa na wachi ni kik wabua mos mama wabro moso sama winjore kendo nitie sama bro chiwo thuolo mondo koro wamosie mama ka mama bro neno ji duto mobiro mondo obiyo ku kode koro yeye sani donji tibedi. Erokamano wasesomo msingi mar chokruok kendo wabro yalo koro kini giwacho bro tikuot akuota kiki yie mondo chak wasomi kendo mondo dipo komayo wasa wasepako Nyasaye koro wabro pako Nyasaye nyaka gi piano koro yaya kibiro tikel kuyo mari ne familia. Erokamano akaw thuolo ni mondo mi maso ceremony Madala mondo iterwa kama owinjore. Wago erokamano ne kanisa mosekawo kinde maber kendo chako kodwa. Pile pile wawacho ka wasomo buk mar Amos 3:3 ni ji ariyo ok chak wuoth kanyakla ka ok gin e winjruok achiel. E thuoloni warwako jakom mar dala kama intie mama Chopi mondo rwak welo e dalani. Mama Pamela Wegi kama intie Chopi mondo irwak welo e dalani eka mondo wadhi kama chielo. Ne kanisa maler mar PAG, jo chiefs mosebiro, welo wede kod osiepe, amoso uno kweuru. Mokwongo wagone Jehova Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima mosemiyowa nono kendo yienwa mondo wachokre ka wane nyasi mar owadwa Fred Bingwa. An maloso an Pamela Wegi, an jakom mar anyuola ma Komgoa. Abiro mondo arwak ji duto te mobiro mondo okonywa e kuyo kendo mobiro mondo wabedgo e nyasi mar owadwa Fred Bingwa. Gavana mar Homa Bay County iluongo ni Fred Bingwa. Atimo mos ahinya ne joka Fred kendo atimo mos ne anyuola mar Jokomgoa. To awacho niya, magi duto gin chenro mag Jehova Nyasaye. Wakel bed gi kwe nikech waduto te mawane pinyni manonyuolwa wabiro dok kawuoro. Kik mi wabed gi kuya ahinya kendo akwayo nyaminwa Rose ni bed jachir nikech ngimani ok en mari kendi. Ji duto mang'eny gi oseyudo machalo kama. In achiel kodgi kendo kawuono ni in e kwan mar mond liete. Nyithindi kawuono iluongo ni nyithindi kiye. To rit mond liete kaachiel kod nyithind kiye en Nyasaye kendo en Ruodhwa Yesu Kristus. Mane ng'at mabiro miyi rieko ma pinyni ok nyal miyi. Kendo en emobiro kweyo chunyi moloyo ji mabiro wachoni weche mang'eny mag pinyni. Yie mondo iket chunyi kuom Nyasaye kendo ibed ma jachir kuom Nyasaye. Tisik e kanisa
kilemo nikech Nyasaye ema jakel kwe. Ji duto mosebiro ka rwakou e dier dala ka, wan gi kar konyruok piny kacha, machielo ni malo dala kacha. Ka in gi chandruok mar dhi oko kata kama chalade, to inyalo tudori gi jodala mondo osiemni kama idhiye. Arwako ji duto te ni wabeduru thuolo kendo waslem ne dalani mondo kwe ma Nyasaye kelo obedie dalani. Ka ok kamano, owadwa Fred monindo ne en nyathiwa e dala ka kendo nyo en jachok ji e anyuola ka. Koro akwayo anyuola makom gowa ni wabeduru gi chir kendo wamanyre mondo wawuoth wuoth achiel. Kata Fred owewa, to wang'eyo ni Nyasaye biro miyowa ng'at machielo ma bende biro chokowa. Ka ok kamano, Nyasach kwe mondo gwedhu e nying Ruoth Yesu. Erokamano. Atimo mos ne family mar Fred Bingwa ma en gavana kaka ne waluonge. Koro ni adwa mana wuoyo kaka ne wang'iyo gosiepna. Fred Bingwa, the first wayudore school, a primary school, tomo kendo wan nyithindo matindo. Ne wasomo kode school miluongo ni Musare Primary School, ma watimo penj kanyakla, penj mane timo kitieko primary. Bang'e koro wake odhi e skunde mondike program kanyogo, an bende adhi kuonde mamoko, to nikech ne wang'iyo pod ne watudore, ma kendo kwaduogo bedo japuonj, waromo kode e skul mar Manyala Primary School kaka jopuonj. Gima ng'eyo kuom Fred, ne en ng'ama ka un godo to en gi mbaka manyalo miyi mor, kata kane in gi chuny modwadore matin to koro inyiero kendo ibedo mamor. Fred ne en ng'ama ohero identify himself e nyinge madongo dongo kaka ne uwinjo luongo ni gavana no. E ndalo mane wasomo kode, wan ne waluongo ni Kut Waldem. E ndalogo Kut Waldem ne en secretary maduong' mar UN kaka ne uwinjo Anan chande. Koro kane wan waluongore gi nyingego kendo wangerore, kata mana of late kaso wasebedo jomadongo pod waluonge ni Kut, kaseluonge kamano to bedo mamor kabisa. Koro akawo thuolo ni kawacho ni ne family mare owadwa osedhi kaluwore gi chenro mar Nyasaye. Beduru gi kwe kendo min kila bed kuom Nyasaye tegno, kaachiel kod jowadwa ma Nyasaye oweyi gi lweti ak Nyasaye motegno. Kokamano Nyasaye omed ritou kendo ka wadhi mbele. Kogigi kanyo, ago erokamano, akawo thuolo ni mondo amiyo wach machielo bende owuo kuom osiepne. Erokamano ne jo kanisa, welo duto te, osiepe mobiro ka, adakawo thuolo ni mar timo mos ne lal mar osiepna Fred Bingwa. Fred Bingwa nang'eyo ka wasomo Mbita. Noa Tom Mboya 1981 ko join Form 3 Mbita, kendo nokele klas manantiere mani ama desk mabede tichope mare. Koro Bingwa nang'eyo chon ma wan nying wan wang'eyo noluongo wadga Jeni, kendo ne en ng'at manohero ler kabisa, ma kane ogolo wiye wanyalo kawo kata wan prior kapod wangere mana kaka oloso wiye. Koro nwabedo gi Fred mwatimo penj 1982, mwapogore ng'ato koro dhi kumodhiye, to ne pod wan osiepe kode nikech yuthurwa kocha bende ne nitie waygi manobiro limo. Wan wayano kata sani pod akia nyinge, nwaluongo ni Nyalao. Koro Fred ne wang'iyogo biro kono, kendo kane okela kama e college
taromo kode wadonje sport. Eno coach football o coach volleyball, tana coach football. Koro nwajaromo wabiro kamoro achiel manya kanyoro gik samore retire. Nonjore bed ni wa retire kode the same year to wan sirikal omedowa dweche moko 18. Koro na extend ana retire 2022. Eno retire 2021. O nen bas na retirement kate nyombo kasomo kanyo wanyombo almost the same year. Koro spread nwang'iyogo ma seche mang'eny nonyalo biro ira sindo kata mane oda wago mbaka ma nomiya tich moro ne atimone ni sasa ma pension odonjo, pesa omiyowa pension tagone simu. Mano tich manomiya natimone kech kayudo alert tanyise ni mara warga je nigi cho odonjo. Kata mana gwase tagone simu kata odonjo magotieno takone ni odonjo. Kendo goero kamano ma kasama yudo pesa no nyako manya ma kata mana 100 Fred miya ni ora kama idhi madh go soda ini miya ng'eyo gik matimore. Koro ne wabedo ka wan osiepe. Atimo mos ne nyar gwase bed gi chuny motegno. Rit dala Fred ni mondo bed kaka nyicha nodware. Sama no ugedo kona ne ora adwa gero ot mar gavana. Ing'eyo ni sani an gavana kendo an kod chief. Koro nyaka ger ot manyiso status mara kaka gavana kata manyiso ni an bende an kod chief. Koro rit dala ni mondo obed dala gavana, obed dala chief. Ka ok kamano ruoth omiyi ing'o, ibed gi chir kendo ibed motegno. Erokamano. Wadianga jokak sengre duto josoba amoso uno okweuru gi nyinge na iluonga ni Charles Ouma Wachara. Charles Ouma Wachara en jawakinga kaka nosewachi. Bingwa makoro nindo ni kwargi miluongo Tao gi jaduong' Muluzinga babawa miluongo ni Elekea Wachara luwo bang' jaduong' Oluoch makwar gi sport. Koro ok wacho mang'eny nikech wabendo kwahero ga timo neno nikech neno ting'o ga miriambo mang'eny. Omiyo naluore ga nikech seche moko ka ng'ato timbe ne jendeke tidwa puoye nikech an ok adak kode ka tibiro winjo ka jomoko chokni to mano to wacha ang'o. Koro adwa kawo thuolo ni mondo ami owetena gi nyiminena mantie ka gima adwa ni mondo wakony en ni iwacho mana nyingi ka in Migogo iwachina ni Migogo. Bang'e wakawo thuolo ni wamiyo wadwa ma walure go kani en imobro wacho matin nikech gin gilure gi sport ma uluongo ni Bingwa. Sport okuongo ne mana matin to luwo bang'e. Koro dipo ko ng'eyo moko matindo tindo lakini kik iwach mang'eny ahinya kata kaka ne utugo. Erokamano. Akawo thuolo ni ka ago erokamano ane kanisa maler amiyo wadoni. Erokamano uru. An gi nyinga iluongo ni Samuel Ouma Oluoch. E dala ni tema dongo kendo somo gi ka. Agudu erokamano. Oyawre uru duto. Oyawre uru joma konyo wa budho. An nyinga iluongo ni Joseph Otieno. An udwa Elekea Wachara. An ema duong' kuom nyithindo. Magi nyithindo ma jolubagi. Erokamano. Nyasaye ber. Seche te Nyasaye ber. An gi nyinga iluongo ni Peter Onyango. An wuod Oluoch.
Koso uduto ni Nyasaye ber. Seche te an iluonga ni Monica Kinyi, anyar Gwasi, achiew moluoch monindo ni wuod waya. Oyawre uru te. An iluonga ni Margaret Obama, an min sport. An madong odgi. To sport ni hata dwa wuoyo kuome nohera kabisa. Kata seche modhi chamo mosara. Nyako akisa norao dalana kendo samo kalo. Owe report ne joma oyude center te. Nyis mama na kalo. Ora rite. Nyaka ango rao. En wuoyi maber makata kibiro dala ka. Ong'eyo ni an min gi sama wuok. Ago mos. To akwa ni Nyagwasi. Obed dhako maber to ago nero kamano kuom tuoyo chuore. Mon mang'eny ringo ga chuogi kuom ndalo mang'eny. Mosetuoyo chuore. Ago nero kamano mang'eny. Nyasaye ma dodis nako. Dodis dalani. To ne rwakwa. Wanyalo bedo kaka ero kamano. Oyawre uru kendo. An karawe nyinga iluonga ni Ajebo. Ajatula Mfangano wa Kinga. Ingwa japuonj en yuora maduong' e ot kato jaoda en mar ariyo. To akwayo mana ni ulamnwa e dalawa ni nikech pok watieko higa ka liel pok ochako yudowa. To watimo mos kendo wago erokamano ne ji duto mobiro konyowa ko e nying Ruoth Yesu. An yuora ni en ng'ama ne wasebedo godo kaendi makare maonge gimoro amora mosetuomowa. To agone Nyasaye erokamano ni kata kobedo kamano to Nyasaye mondo oket chunye kama okwe chieng' warom kode. Haleluya. Kare tin erokamano. Mosi oganda ni. Opakuru Yesu oganda Nyasaye. Agone Jehova Nyasaye erokamano kuom loso thuolo machalo kama mondo wabi wako gavana. Agone oganda mar jokom gowago erokamano kaachiel goganda duto kaachiel gi Jokristo mobedo e nyasi mar kitundu mar nyathiwa nyaka chakre nyaka kawuono. An ema luwo bang' gavana mokwongo. Achichula kama sengre to daka wendo. Koro gavana en nyathiwa kendo ne waherore kode saidi. Kata ka nyocha tuo to nosiko gona sime kambe nan kod del majon. Kuom mano ka Nyasaye osekawo nyathiwa gima nyalo wacho onge. Dawach mana ne chi nyathiwa ni obed mana kod chuny mokwe. Osetuoyo jaode kuom kinde malach. Agone erokamano kuom ting' mosekawo. Koting'o ting' nyathiwa. Omed mana rito dalano. Nyasaye ma mondo chiele kaachiel koda nyithinde. Nikech onge ng'ama nyalo rite kopogore kod Nyasaye. Ang'e ni Nyasaye e jarit marito miere matindo kod madongo. Obed kuom Nyasaye kendo chike e Nyasaye no. Nyasaye mabiro bedo jaode kendo Nyasaye mabiro kawo ting'ne kaachiel koda nyithinde. Abende gima nyalo wacho kuom nyathiwa. Nyathiwa osenindo. Gima mang'eny manyalo wacho onge. Koro akwa mana oganda duto mochopo ka mondo ulamie ne dala mar Kawingwa ni. Mondo Nyasaye ma jating' miere malo ting'e dala mar Kawingwa ni. Moloyo ting'e dala gavana kaachiel goganda duto ma owetene kaachiel koda nyiminene. Nyasaye ma jariti ji omed ume kendo rit dalani. Aonge mang'eny. Nyasaye mar bed kodu. Opakuru Yesu. Nosiepe anyuola kabisa. Agone erokamano kuom biro konya go wadwa ni. Nikech owadwa ni endi en manya nene kaka baba wa. Nikech an baba no kane. Koro en mano chung kaka baba wa en manya sika nene. Koro nikech ruoth nosehome
keso ndiki ni onge ng'ama biro dong' e wang' piny ni. Waduto ma wantie piny ka wan lo kendo biro dok e lo. Miyo obedo ni tek mar nade nyaka wabed mana gi chir e nyim Ruoth Nyasachwa no e. Nikech Nyasaye no ema chiwo kendo en ema okawo. Koro kokawe to an onge gima nyalo wacho wan piny ni nok oninga wuo nyathiwa no lit na iye. Onge gima nyalo wacho. Fred onind gi kwe, min kira, dala ni koro osebedo mari, in ema ibiro rito chakre kawuono, in Chiliel, kawuono in gi nying manyien, ni in Chiliel. Koro bed dhako mariek, nitie mond liete maketho mier, to nitie mabeyo machungo dala. Koro chungane dala ni, mondo chung kaka ne sport ne nitie. Onge mang'eny mabiro wacho matin go oromo kuom Ruoth Yesu kod an bende. Arwako ji duto te biro konyo iko nera. Moloyo arwako jok mobiro ywago nera nikech an. In fact, kapok awuoyo, nitie my sister Otedo Mfangano kony. Doko ko wache mondi koka timo nera musipni. Nera musip. Haleluya. Opak Yesu. Agone Nyasaye ni erokamano momiyo kawuono wan ka kanera ka. Jodolo, jonabi, osiepe, wede, kadala kwara ka. Nera kawuono tieko wuodhe mar piny ni. Kendo atemo matek mondo abi ane nera kapok odhi e liel. Nera nen ng'ama long'o. Nera nen ng'ama jahera. Ok no hero kata ng'ata mang'ikre ni odgi. En ohero ji. Chunya luoro Nyasaye katimo ne nera sechegi. Nera kabiro ka nera mose okonyakewa. Kakikwongo na tho. Kiki kapok abiro. Fangano kono. Winjo gima nera nowacho na. So kawuono kare nera ema nokwa chan ni mondo kwong na dhi e liel. Nera ni longo mane neno madanga tim na mama wanikila kaka pod gitindo kinegin nyithindo adek. Wabiro kanya diriyo kaneno neno mama min nera no gidani mamin nera. Koro ang'eyo jogi moloyo sasawa. Kapod gitindo ambe pod atin to mak mani an naloyo gi kabisa. Amiyo Nyasaye duong' e dala nera ka. Otieko wuodhe osego Chief Nyagwasi rit dala ni kaka ne urite gosiepni kori dong kendi kendo en wuoth machielo kosiepni koro weyi kendo en rieko machielo minyalo kwa Nyasaye malich miwuoro. Amiyo Nyasaye duong' mane nenda gi nera ni ng'ama ber osedhi. Agone Nyasaye ni erokamano wacho ni kata chalo nade to wana miye mana duong' e nying Yesu Ruoth. Nera katimo. In fact, just right from 1970, mama wanosetajo na nera kapok anene. In fact, ne nying ariyo noluonge godo. Noluonge ni my firstborn, kendo chako luonge ni ohala mar dhoga. Koro napendo mama, iluonge ni firstborn nang'o? Wisa ni firstborn maluonge no okongi bath order kaka oringi ni ng'ano lo bang' ng'ane. En firstborn moa kuom nyithi Israel mane Nyasaye motiyogo mondo kel hawi ne jopiny. In fact, Ismael ne en wuoyi maduong' to ok oluongo ni firstborn. Isaac moduogo yudo nying mar firstborn. Jacobo yudo nying mar firstborn. Jo-Israel yudo nying mar firstborn. To kiyudo nying mar firstborn nang'o? In fact, the firstborn Nyasaye tiyo kodi kaka agent mar kelo hawi. Koro nera ni, fact mama ne neno, Nyasaye motiyo kode kaka an agent mar kelo hawi dalane. In fact, kaka dongo confirm ni Nyasaye okelo hawi. You can imagine ni nyaka crowd is there gi nyinge. It is my prayer ni crowd obiro loka od nera ni kendo maloro yini auchiel, yini prauchiel kendo. Koro nera, in fact, gumane mi luonge ni dho ang'o, ohala mar dhoga, mama wanawacho ni nonyuom mama gi dhoge ni. Koro man in fact, ne medo kete made a relative to me moloyo ang'owa bedo nera. Koro dongo ka here seriously. Waduga domo kode 1978 kwa somo kode primary. In fact, ne wan joma riek. Tar gumano mako dhoga ni an na kawochwa ka nuoyo. To nera en noko nuo. To durugo yomba. Koro in fact,
rieko do na ludo chakre chieng'no. Koro chakre chieng'no ludo ma jarieko rieko. Folks, Lord Jehova oherore sana. Koro katimo nende folks, gomono moragni kane utuo naneno ka dero timango orwako ogudu ma joroho. Nadhi anyisi nera ogudu morwakoni tang'eni dhi ka Nyasaye kang'owa kamiriba karemi moterie. Tadwa ni kichango mondo koro itim ang'o iluw yor Nyasaye mondo itim ang'owa obed jokristo. To nyisa ni odeku wan Nyasaye onge modeko kata wan mondo wachako chon pod iluongo wan jokendore ma Nyasaye. Nera nosiga to nobi otim ang'owa nobo lokore obedo wa Nyasaye. Fact nachado tere kata sasetron kaboleme kode. Koro nera fact dan ng'ama riek seriously. Oweyo legacies adek. Legacy mar ng'ato inyalo iko ng'ato, the legacies remain there. Koro the first legacy en mar righteousness, en mar longo ma Nyasaye maketo kuom ng'ato. Nikech kwa kaw kit Nyasaye to dhi bedo jok mabeyo. Yienauru mondo akaw thuolo ni elo jopuonj mobiro kaw odiochieng' ma kawuono. Mokwongo an Dickens Ouma, an japuonj kendo am the PC of Sindo region ma represent jopuonj ma Sindo te e migawo mar NAT. Ka wachung' ka wabiro mondo wakel kuyo marwa makende kaka jopuonj kendo akel kuyo mara kaka Dickens Ouma nikech awuod gweng' ka kendo japuonj ang'eyo gi family ne maber. Koro ni family ma ka Fred Bingwa ka achiel kod anyuola ma Wadiang'a te mar Nyasaye miu kwe ma piny ok nyal chiwo. Kadhi mapiyo piyo e puonj ka adhi luongo skul ma Ong'ayo nikech Ong'ayo nitie kama nyathi Bingwa puonje kendo kapok aluongo ofis mar NAT tadhi kwa. Erokamano Bwana Beck, wabiro ka mondo wago mos nikech wan gi japuonj manyocha ojoinwa machiegni kabisa. Ne en japuonj ma pod wendo makata pesa japuonj pok noyudo. Wagone mos omiyo grube mang'eny japuonj ne pok oyudo kaka odonje. Koro joma notimo gima ne gitimo waduoko nwero kamano. Mochung' mbele ka my staff ne wagombo ka japuonj ni machiegni en bende obi mondo joinwa kae. To my staff ma japuonj nitiere bedo ni en holiday jomoko nodhi kuonde mopogore opogore. We are a staff of 15 jomoko nodich kuonde mopogore opogore. Magi moyudore wagonegi korwakogi ka jopuonj pod biro wuoyo ka jo board nitiere na kalo gi yo ka gisechopo un be unyalo joinwa, otherwise ero kamano. Nyasaye ber seche duto ang'eyo ni wan kod welo mang'eny we mondo akaw thuolo mar chiwo mos kaachiel kod lit mara ne family mairi en gima timore wakawe uru very positive ne mwalimu. Just be strong. The first day we came here, Japuonyi was really affected, but we thank God he has walked the way and is now strong. Otherwise, thank you very much. May God bless you. Moso ni Nyasaye be inyinga iluonga ni Frederick Lawi. An achiel kuom jopuonj mong'ayo. Mr. Bingwa ma sani koro wadaiko kawuono nyocha en osiepna ka nyocha pok adhi Ong'ayo nobiro lima e skunda piny kacha Baby Shine Academy kendo ne ng'ama ne wang'iyo kabisa. Koro anto nitie ka gini affecta sana. Paso mar ariyo wuode bendi koro ka ageno ni owena osiep maber. Gino nikech baba umede japuonj owuotho wuodhe motieko kawuono wabiro konyi mondo ikowe. Ok owe ka nono nikech imbi japuonj kendo bed motegno mi support this family to some level. Ka ok kamano an Alfred Abayo mano wuoyi matin ma samoro nyokel mondo konyo. Ka baba gi nyotiyo maber emo dhi tiyo maber wambo ok wabi weye, will advise him. Ka ok kamano jobod moko ni eyo to wan wasebiro to represent. Wan kodi kanyakla nyaka giko. Erokamano. Oyawre uru, wamosre uru kama. Tich jakom is very simple. I invite the executive secretary to come. Kobiro wacho ni japuonj Bingwa nang'eyo Wasafred. Madam Chief, Nyasaye obed kodi. Nikech you ma madam otiyogo ka japuonj Fred Bingwa nyocha tuo.
joma tin ahinya manyalo tiye. Nyasaye obed kodi, kendo Nyasaye obed kodi gi nyithindi kabisa. An gima ne Bingwa mora kabisa ni norito jopuonjne against external aggression. Kane ni janyuol moro ni biro tugo kama ne Bingwa ne nitie, Bingwa ne nyalo goyi mabarre. And that was a good strength. Kao kamano wawacho ni waweyo dalane gi kwe, Nyasaye maride executive. Erokamano Jakom, ne family mar Bingwa, relatives gi jopuonj, wambo wakelo kuyo marwa. Governor I knew in person, Gilerne. I'm happy the chairman funeral committee ni nyaka kuma japuonjo ninde pod waneno governor. Face and everything is still governor. Thank you so much kuom rito lerne. Adwa dhi ma very first mondo mi akel keksha. Keksha ni magi jotendwa Hois Magwa. I saw the sub-county chairman, Brother Juala, kindly. My Jakom Marjo headmaster. We muchama kuna ina. Karibu. Hello. Yena uru monda kao tuolo ni amosu une okwe uru. Nyinga Eric Omondi Ojwala Ajaka Ksingri akao thuolo ni monda tim mos kuom lal mar Bingwa. Mr. Bingwa en a very close relative marwa kata an. Menigi en nyakeu wa makoboro. Menigi nyawa Kinga to en okeu koboro. In fact okeu maduong' dalawa. Koro Bingwa nena relative watimo mos. All Hois manubiro ka kindly come forward. All Hois mantiere in this gathering kindly come forward. Kagibiro akao thuolo mar wacho ni Mr. Bingwa watiyogo kenda abedo ng'ama kizungu luongo ni obedo predecessor mara. Adonjo Kasinga ka Mr. Bingwa wuok. Mr. Bingwa nyo nigi were moro mopogore gi other Hois ni kumora mora mochako kata tin to nyako bedi. He is the founder mar Kasinga Primary and currently Wira Primary. Kumasani kidhiye to is a real institution. Mano gimwa puoyego. Namba 2 ma yie gi Bingwa ni Mr. Bingwa ne en ng'ama keep records kendo inyalo wuoya to kigi kar records to bro noki out. Yenaura mi joge introduce themselves very fast nyogi tiyo gi Mr. Bingwa. Maurice Diabodari, head teacher Sawanka. Charles Odumbe, Kasinga. Michael Ojwala, Onywera. Masialo ngayo. Mr. Yal Jackson Mongoro. Otieno Nation Manyala. Erokamano, an gi the last word, kata word sariyo mogi kapok wabedo. Just kindly have a seat. Word sariyo kapok abedo. Next week, all head teachers in the Lake region bro bedo giromo, Homa Bay. All Hois are invited. Koro ka Hoi moro kobedo Homa Bay, that is just an individual's case, but all head teachers from the Great Lake region will be in Homa Bay. Finally, nejo Kaksingri. Statistics kata nonro wacho ni nyithindo mantiere secondary schools kata senior schools within Central Sub-County are not even half of the learners that may be there in Moigal Sindu. The same nonro wacho ni nyithindo mawuok oko from Suba Central Sub-County kadhi oko are roughly over 2,000. The same statistics kata nonro wacho ni nyithindo mawuok Suba Central Sub-County to gidhi the other side of Gwasi are over 500. Kuro makela kwayo ni jo Central, we must wake up. Some of our senior schools inyalo bilor, not because okwang'eyo gimwatimore, wang'eyo ang'eya gimwatimo nyithindwa mwatero oko
konyo gero skunde ma oko kono, nikech the government is providing everything right from capitation, textbooks and teachers depending on the enrollment. Koro kigolo nyithindo kata dala ni kamano, nyithindo adek madhi somo oko e gweng times maybe 100, nyithindo magero oko ng'eny. Koro akwayo jo Central wanenuru wach ni mos, let us build our schools. Thank you. Thank you so much. The TC agent is here. She'll respond to that. Kapuka Kele, my senior, Richard. Richard was somewhere here. Mosi Japuonj Bingwa kabisa. Yenauru mondo Kapuka Kelo, the Nut Fraternity. TSC agent, our CSO is with us. Mr. Job, wherever you are. Aye. The MC no wacho ni gige Mr. Bingwa nwasekeloka. And aparoni mana chiel kuom the reasons momiyo Mr. Bingwa gininyocho campaign wa motegno. So we don't have his due still in the office. We had brought everything. Karibu. Erokamano secretary. Kako wacho na nilo mjua bobora. Na ase retire koro bingo nyo ng'iyogo. Kendo sasa manyene thieth hospital. Na dhi mwa wach koda chira de ko kamano. Sai muro tene jo familia bare. Thank you for observing time. The CSO. The CSO is here. Apa no bro duoko uge kumane Jakomo wacho ka. Momiyo nyithindo dhi mabor. Karibu. Erokamano ne family mar Wadwa Fred, jo kanisa mar PAG, kanisa maluor ahinya, jopuonj manie chokruogni, joywak duto ka paro chifewa mantie ka mobiro ywago nyawadgi. Akawo thuolo ni makende mondo amosu ni Nyasaye ber seche duto. Erokamano. Iluonga ni Lydia Anyinya, mae dalawa. Kendo kawuono jopuonj mobiro ging'eng'e na nyar gweng'ni. Mae dalawa. Kawuono uchopo ka, joka ng'inya ni ka te, ni nyaka wuote te, joka gili te nitiere ka. Koro an nabire liel kaka jadala. Kata kamano, yie monda akaw thuolo ni mokwongo monda akel mos maga, kech koro mae thuolo momiya monda awachi achiel ariyo. Fred Bingwa nang'eyo katin, nikech nang'eyo ni en achiel kuom nyithi odwa. Nong'iyo odwa kabisa. Kendo gima nyalo paro, kata sama ne opuonjowa regi, nodak gachiel kuom nyiri mane nie gweng' ka dala ka Rusinga kocha. Koro kane giduogo to story dhimiyowa kaka gidak kocha. Ariyo, anyalo paro chieng' manokendo jaode. Nokele nyaka odwa. Kendo yok nyal wil gi chiemo manotedi chieng'no. Ring'o moro notede style man nyaka kawuono otama tedo. Aparo kokel nyako makwar okel ne mama. Kendo anyalo paro kaka noipake. Naneno no podwa tendo. Achaka paro e okang' mano ohero go ler. Aparo nyimine na manyiri kane loso wigi gi gimoro ntie mani itimo go wich kama. To wacho ni ero kela kuonga yuo marano. Wiye no chano mochung' maber. We were admiring. Kaka japuonj bende otiyo tije maber. Moritaya. Kabiro tiyo thurwa ka anayudo ka osewuok or retire. Tije ne ber. Every time mawane meeting mar heads, achiel kuom gik miparo, rueko manorwako godo jopuonj Wira Primary. Wira is a hardship zone area. To giparo rwak manorwak godo ji. Jakom Mr. Jwala nika nyalo wacho kaka teachers wuoye. Agoyo ne erokamano. Amor kendo agoyo erokamano ni kata sama nyocho tuo jopuonj wa concerned. Kendo anyaparo chieng' moro ka wane bura okelwa report ni
otuo, onene korwako ogudu makwar kamoro. Nochuna moaoro jomoko mondo find out. Nomiyo giduoko gimomiyo mano nen kamano. Nen concerned gi weche jopuonj. Omiyo amor kode tagone Nyasaye erokamano kuom ngimane. Ka nyocha otuo chopo sama koro ginene idwa ndik jopuonj, ogochona dinuoya ni mondo make sure ni nyathine oyudo tich. Nanyise ni isewacho koro we nuoyo. Kosekaw nyathi obedo posted Gwasi kocha. Owacho ni ang'ise ni alinga abokele kama chiegni. Nowacho ni kele kuma chiegni kuma min gi nyalo tedone to miye chiemo. I did that mawakele obedo ng'ayo kama chiegni ka. Agone min Kila erokamano. Min Kila has been very steady. Iluongo ni chief, an ang'e ni min Kila kitaparo kaka ne waluonge ka wanyiri. Obedo very steady e rito jaode kendo Nyasaye mad gwedhe e wach makamano. Adwa kawo thuolo ni makende koro mondo arwak jopuonj duto. Japuonj moro amora kama intie chung' malo kata iseretaya kata ok iretaya, chung' mondo ji one ni ubiro miyo japuonj support e thuolo ma koro tieko wuodheni. Chunguru ane malo mondo wawave ne chokruogni. Erokamano. Machielo adwa wacho ni wuoyi matin jo ng'ayo uneno kochung' ka wuoyo ka. Number one, I'm impressed ni the head of that institution osenyisa ni nyathino tiyo maber e skundno. Kendo en achiel kuom jopuonjne mopako ni tiyo gi chunye duto. Adwa nyise pok ochako yudo pesa to bro yudo. Obed steady nikech jopuonj ema loso mier. Jopuonj jok mabeyo kendo kobedo gi kiteno mak mana kodonje aole moro mar jok mokiluongo ni moguls. Kodonje to samoro obro bedo marach. Tadwa na kwaye thuolo ni moguls nitie to baba koro onge, une mudwa chung' mondo mi mama that real support. Min Kila agoni erokamano, bed motegno kaka isebedo. Ne jothurwa an gi weche adek kende. Achiel, somo wakauru seriously. Somo kik watuggo. Jomoko bro ywak ni MC ok ondiko ji, MB ok ondiko ji, Kianga ok ondiko ji. To kong'i ground kako ridwaro jok manya ondiko mondo okaw kuonde mukaw to gionge. Watemuru areas te mondo wabed gi ji mang'eny makata ka en president mogo picha to wacho ni Kaksindi kacha nitie wuoyi moro mosomo gini onyalo mule mondo wadongre kendo wasudi. Waketu nyithindwa omed somo tieko nyaka ng'ato tiek form 4 kata sani grade 12 mano podok lich. Wadwa ni wayud kaka wadhi thuolo mondo wabed gi jok miluongo ni experts maka wacho wuok to inyalo kony. Wan ye liel nitie weche miwache liel, ok adwa dojra e weche mang'eny. Mad Nyasaye gwedhu kendo waik japuonj iluongo no wadga Jeni. Wambe kane mane kan wang'e no wuotho kaka osungore ahinya. Wadga Jeni to rabora to wiyo maber. Watere uru gi kwe nying Ruoth Yesu. Thank you so much. Friday icho Madam Chabe wadok teso. So yolemo umbu lemnwa thogni koro owe jopuonj. I'll do a very quick introduction of the officials that are around. From the farthest end, we have our PPF representative, Madam Mongirore Ahinya, Madam Ruth. Ene mosechung ne weche lietege bene manyocha waoreka. So you affirm that you brought what we gave you. Thank you very much, the Executive Secretary. Nyasaye ber, sechete, an Madam Ruth Juma, ajapuonj Sindoka. Kaka jotelo sewacho, achung' ne jopuonje kunyri kendi mar nat. Ka japuonj otho, to nyaka wadonje very fast. Wasebiro dala ka mang'eny makoro odiochienga mar adek ka waloso program mar iko japuonj mosenindo.
Japuonj ne nigi gire moro office kocha, nyocha waseting'o through the able ES moa kelo dala ka ne madam. Kendo they appreciated very well. Mar ariyo, adwa kwayo japuonj Mbingwa Junior bed gi jopuonj e riwruok mana kaka jatelo osewacho cha. Riwruok moro amora ma jopuonj Masindo ka bedie, wakwayo kendo ang'eni pod wabiro wuoyo kodi. Ne madam modong watimo mos ahinya. Elo jopuonj Masindo te, jopuonj, you are great. You always stand with the teachers during this time. Watemuru lemo ne madam modong kachiel gi nyithindo. Thank you very much, and may God bless you all. Thank you so much. We have also the SUTSEF. You also tell us whether there's still his dues in the office. Moses Onam Nyakia, SUTSEF representative Sindo. Nyo wasabiro ka kendo no wasawuoyo gi madam. An kaka jachung' mar kungo kod hola mar jopuonj, kama ne japuonj Fred ne nitiere, ne wasabiro mane wasawuoyo. Kuom mano akawo mana thuolo mar goyo mos ne family duto kuom gimotimore. Modong' ne wawacho nitie kaka wabiro loso. Nyasaye ogwedhwa, Nyasaye oritwa. Thank you so much. Next is our woman cluster, Madam Irene, kindly wave. Irene is the woman cluster Suba South. Then we have the BC Mbita. Sudu kama mundo jione bus. Woi mongiroreni emarito office mambita kucho. Iluonge ni Yusufu Lule. Yusufu no statement. Jodala wawuoyo ka executive wuoyo tek. Amosu unu kweuru. Japuonj monindo ni nopuonja e class 6 1992. Dang' atim marach ka ok awache gimoro. Chief na be nikacha Canon Teresa Wenwa. Erokamano. Thank you very much. On behalf of Mbita teachers, ma represent Gijoko Gutu Matinde, gi Madam Lorna Konjes, akelo mos ne Madam Chief, Mrs. Bingwa, ne Nyasaye oket chuny japuonj na kama okwe. Thank you. Erokamano. Jopuonj wa gitiyo tegno, en chuor mbunge. Yamo be ang'eni ni ka chuor mbunge. We have the BC Sindo. BC Sindo wave. Aya. Then Rateng Mayomni is the assistant treasurer. Jongea karibu. This is Jared Imbo. Imbo has been in sport, is the current assistant treasurer. Then we have the vice chairman. In the absence of Mr. Obunga, he leads the delegation. John F. Kennedy Ooko Orua. Wave. Thank you. Then we have the woman cluster. Enemuchung woman cluster branch, meaning woman rep. Anthony Kejangeni, the madam teachers here, mapoko go negero kamano. I don't know go negero kamano before we invite the treasurer. Nyasaye ber to seche te Nyasaye ber kendo mane kite. We recognize Assistant Chief Sumba Enoch kama inti Bethuelo. We recognize the retired Senior Chief Joshua Kamaria kama inti Bethuelo. We recognize the Chairman Council of Elder Nelson Ochingo Onga kama inti Bethuelo. We recognize Mary Moa Lange kama wadwe komo nyombe ube Bethuelo Sakwa kama untie bedu thuolo. We will have an interlude just to make us be very mondo okonywa waikre matin to ka ngao donjo, we will stop the question and welcome them nikech gin gi tich moro matin. Ka kamano kanewa magwasi thuolo maru kama untie chopuru kendo mondo uwuo kodwa.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Simseme amen. Praise the name of the Lord. Sisi kama wanagwasi tunataka kukuja, so tunaomba keyboardist upige anadak kadala kai kasomo kai class 7 ga bora sene no jopuonj na mano puonja mosogi. Nyasaye mondo gwedhu. Timuru piyo. Amen. Amen. Yale Nyasaye polo marito singo ine miloyo nyiseche mamoko manosete. Nyasaye polo marito singo ine miloyo nyiseche mamoko manosete. Yale Nyasaye polo marito singo ine miloyo nyiseche mamoko manosete. Singo ine miloyo nyiseche mamoko manosete. Hele Nyasaye muma marito singo ine malongi atingi malo manosete. Nyasaye muma marito singo ine miloyo nyiseche mamoko manosete. Hele Nyasaye muma marito singo ine malongi atingi malo manosete. Marito singo ine miloyo nyiseche mamoko manosewa. Yesu ko wacho totimo, Baba ko wacho torito. Yesu ko wacho totimo, Baba ko wacho torito. Yesu ko wacho torito, Baba ko wacho torito. Yesu ko wacho totimo, Yesu ko wacho torito. Yesu ko wacho totimo, Baba ko wacho torito. Yesu ko wacho totimo, Yesu kwa torito. Anasemanga anachimwaga muweza yote kweli. Haleluya, ni Mungu wetu yoyo. Anasemanga anachimwaga muweza yote kweli. Haleluya, ni Mungu wetu. Anasemanga anachimwaga muweza yote kweli. Haleluya, ni Mungu wetu yoyo. Anasemanga anajibanga ni muweza yote kweli. Haleluya, ni Mungu wetu. Tunalala kwa neema. Tunalala kwa neema. Machozi tunapangu tunapanga kwa neema. Tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema. Tunatembea kwa neema. Tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema. Tuko naye kwa neema. Tuko naye kwa neema. Tumepata kwa neema. Tumepata kwa neema. Tumefika kwa neema. Shangwe na vigelegele. Yes. Bonaiska kata chaka bi umuna tun. Kechika nitiri japunjna japunyo ngombe mupunja enuhura angeni wan kodeka japunj to apo yakon. Ka wan gi director pension istongei wapo ya ka wan gi japuonj Dan Nyangoko mabendo wadwa wad gi nyako wafoya. Alafu wabro dhi maber e samo winjore ni kendo ko bi ketho sa nikech
wantie usemiyo jogwasi thuolo wigi nyako ma owito orgi to lakini wabiro dhi maber. An owadgi nyako e seche mawuoyo kanyo, nyinga en Pius Nyumba. Ang'eni wabiro dhi maber kaka adhi wene owadwa Ken mondo mi oterwa kumoro machielo. Wadhi ni ikonya kaka ji onego dhi, kik aring matek ahinya. Abiro ni organize wuora japuonj ng'ombe mondo mi okwongo bi kaeto achak ateri kumachielo. Karibu. Erokamano ahinya jatabudho. An Michael Ong'ombe ajagwasi magi koro anyuolana te mobiro ka, mobiro ywago ora. An anyombo dala ka, kendo japuonjni ne wang'iyo godo e yo mabor kabisa. Seche duto kwa romo nong'eyo ni an ore monyumo nyare. Atimo mos kabisa ne nyagwasi ma nyathiwa to kendo koro ne mara ka. Duto mako ji kaka koro gimako wani. Atimo mos maduong' ahinya. Kendo ago erokamano ne jogwasiwa kaka obiro kendo kaka wajiunga kanyakla achiel mondo watim sherehe makanini kanyakla achiel mok ni okewa. Jogwasi kaka koro jataburo be nowacho, wan jomolony, dakika be wakawo mana matin. Agone Jo-Katsingri duto pole kuom wito japuonj kendo ora kendo jaduong'na. Agone jogwasi wa duto pole jogo mobiro ka mowito orgi, wan wa joma wito orwa. Agone nyagwasiwa mos ahinya gi nyithindi. Takwayi wan koro kaka jodala, nikech koro wuoyo kaka or kendo achaka wuoyo kaka jadala gwasi kocha, ni mak Nyasaye motegno moserito dalani ndalo duto obiro rito dalani kaka jomoko nosewacho. Onge mang'eny manyalo wacho nikech pole mwabiro goyo ka wabiro yiko jaduong'nani. Nyasaye mondo kaw chunye oket kumokwe. Erokamano, ang'eni wadhi maber japuonj, ok wabi ketho sa. Kaka wadhi ne kaka wadhi. Jo-kanisa baneno ka akia ne nitiere ng'at ma representative mondo kawa ka gini dakika achiel tu. Jo-kanisa Pepper Church Cathedral. Bas, Yesu paki. Opaki Nyasaye. Amen. Agone Ruoth Nyasaye erokamano nikech Nyasaye manyalo. Joma nikagi e kanisa manyonyuolie nyako mobiro kani en noa e kanisa mar Cathedral Nyandiwa. Opakuru Ruoth. Amen. Atimo mos ne Kaksingri morito moiko wuodgi kendo wuodgi malich mawinjo kipako kama. Wan bende dala kuma nywa ae uneno gi wang'u. E dala machiege wae madhako moloso dalani boe dala malich apanu neno. Ago erokamano kendo atimo mos ne gimosedonjo. Nyasaye obed nyaka koro. Apano wadhi maber Ken, ang'eni donjo to kapok idonjo wamiye some few individuals ka in isedonjo ibiro donjo e family kaka opange ki family ato koro ka biwuoye. But waluonge recognize Director Pensions mondo mi omoswa kaka wadgi nyako then wadhi nyime. Ne jopuonj manene kaendi awinjo ka wuoyo maler. Ahero jopuonj nikech jopuonj gin clients maga. Ne jo-kanisa erouru kamano kuom chano gini e yo mowinjore. Ng'eny jogwasi man kanyo nindo ka. Kendo kanyo ginindo ne giyie kod chenro maru. Omiyo kanisa kakutaeno taeuru kamano nikech ober. Ne jopiny owacho, an atiyo e piny owacho, an jasirikal. To an jasirikal e sama ogik makoro iwuok, jopuonj obed jolweny, obed polise, obed
jo administration machalo kaka nyarwani. An kakoro iwuok to sami wuok no ane mamiyi pesa. Koro e thuolo maber ni gini nyobiro Suba South. Ne abedo kanyo kaka director mar pension. Asebedo ka konyo jo Suba South, ok kende Suba South, jo Homa Bay County. Kawantie ka, ung'e kik ichandri. Ang'eni wan gi thuolo, tadani wabed machiek. Nikech wach Nyasaye duong' moloyo weche duto mobo wache pap ka. Be okadana chwanjo Nyasaye ni wamagi time. To chuno wani wadhi wuoyo mana kaka jodala gi nyako. Nyako mowito japuonj Bingwa ni en nyako maduong' e dala the late Paul Nyangoko. Kendo ma e owa maduong' e dala mano kuongo nyombo e dala no. Eka oche mamoko dobiro bang'e be mochako nyombo. Gino wechado wiwa pani jiwija, dogi jiwija. Magi gin gik manomol ga matimre ga. Ko technician go kao. Apani ene nyako maduong' e dala. Emomi wabiro ka mondo wakonye kuyo makende kuom wito jaduong' ne manyosewito. So adhi timo gini yo mafani sana, kitawinjo ka chieng' be kech. Adani kaluongi nitie joma bo wuoyo gi joma ok bi wuoyo. An ka gi sengni Bingwa, sangini achiel nosedok iluongo ni Bishop Elijah Marinda. Aya, tok mano akwayo mondo wetegi min kila te osud mbele ka, ok wach nyingu, ufuafuayo tudo kubede kom kacha chieng' kech. Nying ng'ato ok bi maki ng'eyo sani. Ng'ama da nyingi amo sud buti machiegni mondo ng'eyi. Ufuafuayo kudhi jogo neno maler. Mago mondo yawuoyi. Aya, kwa niaba mar owete min kila, abiro Owado Evans Otieno kaachiel kod Philemon Otieno bodong'. Jomodong' umefuafuayo kudhi kuluoka yuochuo. Jomowete fuafuayo kadhi. Chieng' kech to bedo waka mang'eny miyo waketho sa. Nyaminu ni ka ibogo kode mbaka kata nyaka juma ni rum te ka ni here tidonga donga ka kwaseiko. Aya ka kanyo jogi to joma important moka nyalo wacho ni fuafuaya. Nyimine min kila adamiyo thuolo to iwacho nyingi gi kamitede ok itim neno. Meresa Tobi kende madhi timo neno. Meresa Geno Wari joyalo weche gi ng'eny. Pauli ok mari weche ni obed machiek. Kikalo dakika 3 tamayi kechane above the local. Nyimine ne osud mbele ka ulu protocol kaka uno iwacho kamitede tidogi bedo piny. Bwana sifiwe. Kwa majina Enike Paul wage. Haleluya chokruok. An Leticia Otieno, achika Kisingre Wadianga modak Migori. Otieno sewuoyo. Bwana sifiwe. Asifiwe tena. An Velma Paul, an yuor gavana matin. To poko mako bana to gavana ne nyocha wawuoyo go kwa manyo sangine to toka kapok amiye sangine. Yesu paki uru. Amsali na mak machuwa osewuoyo atedo ka Kisingre wadak ro to sani to wan Nyandiwa. Praise God. Praise God again. Happiness Paul. Pokatedo. Amosa jiduto ni Nyasaye ber. An mero kech atedo seme. Mnyeke na mana lo wabanga tunguru fuae kamubede. Tunguru fuae yawa. An gosiepa beno lo wabanga nyaka rumbu chungi fuae kamubede. Ero uru kamana. Nyasaye ber. Ininga lida sigira nyar gwasi manya minwa ma ukalo chuore ni. Anatedo ro. Yesu pake. Anyinga Morina Chieng. Anyar gwasi god bura. Mayura. Atedo mpangani. Opakuru Yesu. Justu nambasa nyasure tedo ka Kisingre waloma.
ma Nyamera. Opak ruoth. Flora Kinyi achiwa gire modak Tanzania, ane nyamin min kila man Tanzania. Fabari kama nchini Yesu Kristo. Bwana asifiwe. An Millicent Elijah, an Bishop Elijah Marinda, ne kano sebi, nikech wan gi nyieko mabe manyo golo nyoro miko kawuono gera. Atimo mos mang'eny ne nyaminwa Ros, tamor ni ng'ama odong' kong'e Kristo, ng'ama nigi Yesu, ng'ano nigi duoko, ng'ano nigi ngima, nikech en gi jal mangima. Kendo abiro kwayo nyithinde Nyasaye omiu ng'wono, uduog chuny mama, nikech koro une mudong' e bathe, ubed motegno kode, usire, kik ng'ato miye chuny lit, to Nyasach polo noritu duto. Owachi wano kwa uo, ngi Yesu yududuo. Opak Yesu Ruoth. Haleluya. Kachung' ka amoso ji duto, tagone Nyasaye erokamano. Kawuono kachung' dala owadga Jeni, wuod Nyakinga. Nyasaye mondo bed Nyasaye dalani. Nyasaye mondo chung' gi min kila. Min kila kapok ipenjo ng'ato wach, kuong ipenj Nyasaye. Nyasaye nobiro chung' kodi kipenje, ok obi weyi. En Nyasaye mok we ji, oweyo mana jal mowerora. To kigeno kuom Nyasaye, gen kuom Nyasaye manyasiko kasiri. Kawuono owadga Jeni osetho, wuod Nyakinga, manyu nyalo riwogo wach. Osiepe to ng'eny, sama chuor ng'ato tho, kendo ginyalo wacho gik mang'eny. Nyasaye matimo gik moko duto, wuod Nyakinga, owadga Jeni, mondo dhi gi kwe. Ane Waikila odong' ka adak Tanzania maaye. Koro agone kila mos, to gima dong' ka nyisi nyathiwa, ibed kimako Nyasaye matek. Nyasaye no en koro chuori mabiro riti ka, en gimoro amora ema biro chiel gi nyithindi. Onge mang'eny ma ang' na wachi, oromo e nying Ruoth Yesu. Opakuru Yesu, opak Yesu kendo. Agone Nyasaye erokamano moloso nyasi kawuono. Atimo mos ne jokak Singri, atimo mos ne jogwasi, atimo mos ne min kila kod nyithinde. Nyasaye mondo chung' kode. Wuon kila nyorwa mokwongo e dalawa. Nyua ere mang'eny, to Nyasaye kare nohere molowa, miyo miye yweyo mondo ae chandruok mar tuo. Nyasaye ne mabiro dong' ka karito min kila gi nyithinde, kendo rito ji te. Min kila osike wi chonge, ema Nyasaye biro chungo kode. Nikech Nyasaye iwuoyo go e chongo. En kilame mani wuoyo kode, kaeto kelo duoko. En kende moromo. Mang'eny, weche osewach mang'eny, but dhano nomi kategori adek e piny ka. Inyuoli, inyombo, itho. Apani oroti maruse mogike makoro watimo sane ni. Kawe gi kwe, mane kaka Jehova Nyasaye nopange. Weche moko mibiro winjo, nitie mirwaki, nitie makikirwaki. Nitie joma biro miyi advice makonyi, nitie joma biro gombo miyi makethi. Ing'ama duong' in gi pachi, iti gi pachi. Ne anyuola modong' ka, nyithindo winjo ko wachno wege lwetu. Ora wuod Denish. Apani winjo point no maber. In e bingwa modong' dala ka. Bedo ni kata ang'o matimore, ang'o mosebet, nyithindo gi ni lweti. Ne ni konyo jogi kuma possible minyalo konyo gi go kuma winjore, mondo ka Fred Bingwa dhi mbele. Apani kata in mondo ichop kanyo, Fred emoting'o badi malo. Koro magi nyithinde moeka, jukumu no ni kuomi, ni nyaka ine ni take care ka Fred Bingwa. Apana tieko, erokamano. Apani watieko, erokamano. Ne jogwasi te, wabiro kwado warom malo koni. Dwana kaw thuoloni makende mondo aringe isa aluong jaduong'wa mwageno ahinya, Reverend Ocharo, please. Kaw mondo iterwa kamachielo mondo wakony sa.
Praise the Lord. Upakruo. Erokamano. Kilomos Makende. Ne Mama Rose ka kod family madalani. Molalo jaduong bingwa. Oleni. Esaye mondo chunyu kendo bed kodu. Mana wach na mokwongo. Mar ariyo, tago erokamano. Nikech wane district ka wane Suba South. Koro nyaka nyisu jomo watiyo ka achiel mondo gin bende gibed machiegni mondo aluongegi. Ka ok kamano to aluongi director Marwa mondo bi ka o introduce joma en godo ka kaka CD leaders. Please come here. Wafaulu kama Hallelujah. Director Samuel Wasago Bado, Suba South, atelo na joma tindo. Kendo anenda nya setimo mar wadga jini nikech wasomo kode. Wadongo kode. Ne wabiro wachimo kanya achiel. Gima da wach kuom wadga jini onge. Rose watiyo go. Magi nyithinda kuom tich. Ok Nyasaye mondo riti kendo mtingi malo. Onge gima bro chadi nikech Nyasaye ema jariti ji. Amen. Winjo kinyiso Ibrahim mana kaka dero wacho ni sekao kom. Kom mikao mana kamano titiyo mana gi ng'wono to Nyasaye tingi malo gik ma onge biro bede e nying Yesu. Amen. City leaders mantie kopo ni nitie to chungo amalo mondo gifua city leaders. Please come forward mondo neu. Ng'eni yani wan jopuonj mapuonjo matindo mamiyo changes bede. Wan mana nyingi. Erokamano ne nyamera mos kuom wito osiepna bingwa an nang'eyo en mano ka nyatimo neno. Awuelo kanisa nyinga Javano Nyango an wuod Gwasi aya kamoro ni Orlando aleme kanisa mar Sindo Town PAG kanyendo ane machiegni e idara mar jomatindo. Nyasaye mondo ritna u. Yani ang'eni ng'at nyalo penjo CD ni otienda no Christian Education Department. Walero wach Nyasaye ne joma dongo gi joma tin. Nyasaye mondo gwedh. Kadhiyo nyime, adwa introduce Mama District. Mama District loge nitie mine mag assemblies. Just come forward here, please. Okay. Bi kako bi kule amiu. Hallelujah. Agnes Kasuku, Bora Assembly. Christ for all for Christ. Betha Ounga, Sindo Town Assembly. Opakuru Yesu. Leukadia Wasaga, Wadiang Assembly. Na Mose jiduto ni Yesu paki. Ubungo konya ko ja Kristo na kendo mahera inya. Onega wukuome to secho ng'ada. Onge mana wach Nyasaye. Rusinga got Kaswanga. Tiotik Nyasaye got Nyadundoka. Emantiere gi sani rukamano. Vinal Domondi Agwaro, Kisako Assembly, Suba South District. Pastor Isaac Obado, Sangoburu Assembly, West Nyakachi District. Aparo lemo ni wuode maduong' ni kawa bedo otka mokone ni rit dalani kendo Nyasaye mondo telni ichiedh gi dalani nyaka chieng' moro in bende lo bang'wa. Nyasaye noseyie ni mondo wuoyini okaw loch mar dalani. Mise kawuono Nyasaye ochopo gima ne jaduong' owacho, rit dalani. And rit Nyasaye, idonjie Nyasaye matut, mondo Nyasaye okal kodi lwenje mane onyalo kalo gi ng'ata ng'ata. Thank you. God bless you. Kasaya Saramogi Manga na Yudi.
Who got the chance to take the gospel of God? Jonah ni kende. It is only Jonah. Eja nabi is the only prophet. Mane otero ote. Who took the gospel epin maoko in the outside world. Teni okay epin Jews kata jo Yahudi. It was not in the Gentile or Jews. Jonabi mduto mudong. Other prophets, they prophesied in their own lands. Only Jonah, God graced him to take the gospel in the far countries, in the land of their enemies, who had fought them, who had done them bad. That is why when you read the book of Jonah, you find that Jonah is complaining to God. When the sin of Nineveh reached before the Lord, and God spoke to him, tell him to go and speak to Nineveh so that they may change from the sin that they were doing. Jonah never agreed to go. But Jonah decided in the heart to hide and go to a different place. Because in his heart, he wanted God to destroy those people. Just as he thought of doing it. Because those who are his enemies. He wanted God to clear them. Whenever we have challenges, we can go to him. The challenge we are going through,
You can compare it to the sun that is hitting us. Where you are passing. We can compare it with the rain that hit us. And when we welcome Jesus Christ of Nazareth in our lives today, through the funeral of Moses, it will be our shadow. Not the shadow of today. Even though we are happy today, we are not happy today. All the days of our life, when we accept Jesus Christ, may that God help us. We want to pray with you. We shadow you shelter on. I am calling the child of God. If at all there is something that has been your shadow, apart from God, let that thing not make you run away from us. Come back to Jesus Christ, so that you welcome him in your life to be our shadow that can shelter us. Let us rise wherever we are. We want to pray. We want to be our shadow in such a day in this place. I am calling district superintendent to come and pray together with us. Wan gi jatendwa DCC ka, wan gi county government bende ka gi jotende. Yiena uru mondo mi awach ni Kaksingri West location onyo watiyo gi Madam Rose kendo senior assistant chief morito bath piny koni Rangwa East manyo kume ayi maber kata ayi marach osepogi kendo en location en kuma duong'. Yiena uru mondo mi ayang tie mar joma watiyo gi office miluongo ni village elders mane teko mar sirikal kendo nitie nyumba kumi bende ne gibiro mondo gikuru gi jatendgi kendo dang timre marach ka ok tambua biro margi. Abro kwayo jodong gweng' duto mobiro chakre Kaksingri West got kombuto nyaka Ngeri ka un kumoro auru malo mondo umos jopiny. Jodong gweng' ni uru malo. Dakuchung' ka sirikal uchung' mos nade. Erokamano ilogi kanyo wamosuru kama ya mosna uru jodongo. Erokamano Nyasach kwe bed kodu to medu teko. Dang timre marach ko katambua ne wan gi welfare marwa mwaringo go kendo fees no duong'. Abro kwayo representative ma represent welfare biura nembele sama kitimo kamano. Wadwa yo include B Jaduong' Oriko B Jaduong' Randa biura ne piyo mapiyo sa ok ni kodwa. Nyaka wanyis jopiny ler mantie to nikech piny koro ong'inje kendo samoro unyalo paro ni nitie ka chon cha, ok en kaka chon cha. Ng'ama dong' kanyo Nyamuli onge, Mugunda, Nyagaya gionge, joma nitie ubi. Adwa mondo mi tambulisha gi gimomiyo gibiro ka. Owadwa Oriko, retired teacher, en secretary mar office mar chief kendo osekonyowa for very many years. Gisani kano nyaminwa nigi weche mag pek to moloyo kech wang'eyo ni ochopo kendo gow tich mare piny oduong' ruoth benyo ni rusa omiyo nyo waketo jaduong' ni mondo mi obed kaka senior village elder ma coordinate village elders gi weche sirikal manyalo dwaro jopiny. Omiyo en senior village elder kendo no bedo kaka jachung' mar Rangwa East. Rangwa East is a sub location kendo is already operationalized. English no kiwinjo nyiso ni osemiye teko mondo chung' kar kende kata bed ni pod onge jachung' mar sirikal to weche ne ginyalo timo ka gi report gi chief mantie man Jaduong' Odeka. Owadwa mos ji dak achiel. An Caroline Ngere, assistant chief Morito Sindo sub-location. Madam Rose Mosainya. Walter Odiga, assistant chief Rangwa West sub-location. Ne kanisa maler matayo nyasini, jodala mowito wuodgi gi wendwa duto te okweuru.
Aniluonga ni Mary Ogenda, Senior Assistant Chief Sumba East Sub-Location. Ne kanisa matayo chenro mariko japuonj family mawito member jogweng' ni duto te kod welo oyimore uru. An Inoko Chiri, Assistant Chief ma Sumba West Sub-Location, Sumba West en mana loka ni kanye Sumba West. Nyasaye otelnu te. Ne kanisa maler, an Marcela Sokech, the acting chief Nyamarandi location. Thank you. Erokamano, Anan Charles Jumolo, acting chief Lambwe Central in Beta Sub County. Anabiro ka okenge mokwongo Madam Rose Yuora omera nokawo nyamingi kendo abire elo sengni. Mar ariyo bende abiro elo Kenya Union of Civil Servants mabe gin kacha chief iluonggi mana achiel kuomgi mano bende abire. Kendo mar adek abiro nikech Madam Rose en a colleague. Thank you. Erokamano, an Madam Noro Kumu, acting chief Ruma. Awuotho kaya gi ker mar Ruma nyaka na kel tie mare. Kata bedi sagang biro kamano ker kagone chuhane fwa. Ka kamano Madam Rose wagoni pole. Mosreno Kweuru, an Boniface Sakwenda, Assistant Chief Malongo Sub-Location, Gwasi North Location, Suba South Sub-County. Madam Rose en jiranda kum tich malo bathe ka. Erokamano. Thank you very much, my team. Mago jok mawinjo wach. Yena kel present mag chiefs kod assistant chiefs mosetiyo kendo wabedo kodgi in harmony kindly ka ginitie kik ugoya. Jok mobiro wan senior citizens ni biuru senior citizens wan sano kora crowd senior citizens obi Rosi baru abro rwaki e grupa ni odong just few months tibire grupa ni abro tai maber erokamano bura biya monda kaw thuolo ni ami mbasna Teresa wenwa Nyasaye ogwedhi mosri. Erokamano ne jo kanisa ne Rose mowito jaode. Aniluonga Teresa Wenwa, Canon, nyocha ne an Senior Chief Gembe Central Location Kamreri. Koro sani an kama ndugu ni nitie walando wach Nyasaye. Erokamano. Awakune urira uru muringio nchiona ndingio ndethwango Julius Ogalo Tiato omura wakune retired but not tired. Erokamano udu bado. Aniluonga ni Sadok Kisiara Kaksingri East kama Inoko Chiri ne wacho ni en kar godni kone ma wanti. Erokamano. Paku Ruoth. An retired Chief Joshua Kamaria. I retired Kaksingri East. Same ndugu yetu. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Michael Onyango Yogo, retired assistant chief kutoka Malongo Sub-Location. Mahali kivuli kiko watu wako. Asanteni. Tafadhali nimpa dakika moja, wacha senior aongee alafu nikupatie nafasi. Paki Yesu, an Peter Punda, adaka Kaksingri Central, Makoro sani Nyamarandi. Thank you so much. Erokamano japuonj, mano japuonj mano chwada. Ka penye ni gura punda to ni chwada kamacha na keto rieke fuko. No so pesa fuko. Nyeni. Nyasaye muru gwedhi senior. Erokamano gima dwa wacho ni dongu neno ka gite anenga mamiyo. Mane kaka nachako Suba district. Ane mana chake the first lady chief. Koro uneno kapod an mana kama. Koro Nyasaye otelo nwa mwatimo kama. Erokamano ne jomodo ng'wono mar Nyasaye.
Okay, retired chief senior Samuel Wachago Bado. Dongana mnawe no deka. Champing mos. Erokamano senior chief Samuel Wachago Bado. Idara is so sensitive, we are almost going to the point. Kindly, all chiefs mokonya maprokonya yuko bingwa biura pia. Wange kaka wa the all chief present. All chief present. Hassan, yes, go on. Hassan. Gibi kaka dikode. Just kindly ange time maru. Ange kako brother ange ogik momi yuaru chien. Kanyo brother maber kabisa. Magi jirani maga. Makawuno konya ika very senior citizens. Omiyoka ubiro kama nyakubedi recognize. Musginyi sobulo kesemia. Ne kanisa maler mar motelo no nyasi makawuono. Joywak duto te, jotich sirkal mantiere, amosu ni Nyasaye ber, seche te, erokamano, ang'e ni en ng'wono mar Nyasaye momiyo wantiere kamae, but ageno ni Madam Rose to en chenro, kendo en okenge ma ng'ato ang'ata te mantiere ka nyaka kale. An Hassan Oduol en chief Magwasi North, an jirani malo ka, koro wan kumoro achiel e kuyo makaini. Ka kamano Nyasaye rito okang'wa kae. Thank you, our DCC, Deputy Governor, chiefs, assistant chiefs, visitors, all the visitors. Good afternoon. Grace Ombima. Grace Ombima is the chief, senior chief, Kaksingri East. Pole, my friend, my neighbor, Pole. I think there's a session that I'll continue. Thank you. Mochung'no nitie kama goye prekode. Mokwongo agoero kamano ne Jorangwa East location kubedo patient. Ang'eyo language mano digo tiyogo cha. Nosemiu teko mondo location no come up kendo tim gige gi kanyakla to kaluwore gi chenro mar sirkal kod kaka tudruok ne chal apani ung'e gimomiyo awacho mano. Omiyo poda combine two location, that is Kaksingri West kod Rangwa East location. Bedura beda patient. Machielo wan kod jatendwa is present kendo ang'eni mang'eny gibro wacho mondo miu fet mar kama wadhiye. Ka kamano to yiena mondo akon Rose nyaminwa wagoni mos ahinya nyan kodi e church kendo nyasewuoyo kaka chief. Bingwa kaka jo Kaksingri West ong'e anayude ka omako weche mag sport kabisa. Mobedo secretary mar Lowland Sport, nene ng'ama ohero sport kendo gik mowach kuome gin adiera. Kaka chief mare Bingwa nomiya luor mowinjore koda kendo odgi no ne an kaka nyathi ot anytime kendo kano winjo ka wuoyo gi Rose to ng'eni mano mana duondo deka. Omiyo kata kano tuo to nong'eno deka osebiro koyude ma buok ne kata sane nyalo chung' mondo wadhi kodi kaluwore kod era menitie. Kendo en kaka bank moro gisewuoyo kendo nuseneng'e nyingegi wating'ane uru bado Jombisu owachonegi nang'o kendo nyaminwa Rose ni kodwa achiel waduoko nwero kamano kuom bedo kodwa mondo wakonyre kaka chiefe. Nora erokamano gimiya line machielo ni ok gidwa wuoyo, nitie mana kaka gidwa moso madam kaeto giwuok. Amiyo gi thuolo. Kagitimo mano to akelonu another group, the second group. Wan gi union marwa mar civil servants kendo jakomnika to aneno ka Chief Kisimo oseikore dwa kawo the lead. Let him do so. The church, family, members and mourners, amoso uduto nokweuru. Manie mbeleu gin the Kenya Union of Civil Servants. Jomochung'ne ratiro mag jotich. Ok en mar chief kende,
en mar both national and county government. And gikona ne ok gidwar wuoyo, but they can introduce themselves by saying names nikech gia kuonde mopogore opogore. Koro we achak gi kae. Ne kanisa maler, joywak wetena, ne MC Rose mowito jaode, amoso uduto nokweuru, giluonga ni Rosemary Gogo, an abiro karka e jela ariyo. Mokwongo abiro ka kaka shemeji nosewacho, ne an jalambwe, wabiro ywago nyikwa mobiro ka, mother-in-law na nonindo ka, ginie gigolo bodi nyoro, kendo abiro kaka ja union. Pole sana NMC, ang'eni yudo nying manyien kawuono, but kawe kaka en no. Bed motegno, kendo igone Nyasaye erokamano kuom gimoro amora mosetimore. Erouru kamano. Charles Jumolo, member. Amoso chokruok duto nokweuru. Nyinga iluongo ni Ann Ogutu, and member mar union. To the church and the whole family ma uyuoroka, wagone Mama Rose pole sana. Niluonga ni Victor Bunde, represent Civil Servant Union as a deputy chair. Thank you. Amoso chokruok ni oimore uru. Erouru kamano. Niluonga ni Kennedy Amayo ne jakom mar union mar Suba branch. Koro koponi nyalo bedo gi weche moko shida mag tich to in member, aparo ni inyalo chopo irwa mondo wane kaka wakonyo. Wagom mos maduong' sana madam chief, wang'eni wasetiyo kodi kanyakla kuonde mang'eny. En mana lamo ni Nyasaye omi teko nikech ma en okang' matek e ngima dhana. Erouru kamano. Iluonga ni Jack Oyugi, an committee member mar Union of Kenya Civil Servants, Suba branch. Amba kao thuolo mar riwore go oganda duto mochopo kae mar goyo mos ne Madam Rose mabe watiyo godo. Nyasaye oket chuny jaduong' Fred kumokwe e polo malo. Erouru kamano. I want to say pole sana to the family and the larger family. Poleni sana, and God will give you strength. With me I have the OC and the HR. Maybe they just come and introduce themselves. Asanteni sana. Pole bana assistant chief. Kwa majina naitwa Ogutu Jobando, kaimu OSPD Suba Central and South. Thank you. Bwana sifiwe. Sifiwe tena. Kwa majina naitwa Peter Omanya. Mimi ni Human Resource Management Officer mwenye anakava Suba Central and Suba South. Madam Rose, pole sana kwa msiba. Thank you very much. Asante. Nafikiri I only have a few issues that I want to pass to you. I want to inform you that currently we have civil registration office in Isindo. So those who are applying for birth certificates know that the office for civil registration has been opened in Isindo. We have an officer there. But I also request that when you come with the right documents, because we are finding that some of the people don't have the birth notification or the clinic book. And it's a must. If we don't have those two, you will come and blame the office kwamba tumekataa, but we cannot sign documents that are not verifiable. That one you need to note that hata chief akikwambia hata sign, if we don't produce those ones, just know that those are the documents that are required when you are applying for birth certificate. We are happy now that the distance has been reduced. You are going to Makunga, now we have an office in Isindo. So let's ensure that we acquire those documents on time. We have realized that most of the people are coming when registration is near. For us, that one is not an emergency that you will tell us that I don't have the document and registration is next week.
can you do it as today? Because once the child is given the birth notification, after 1 month or 2 months you can get the birth certificate. Wengine wanakaa na birth notification mpaka inapotea, ndio wanakuja kusema ilipotea. Utaitafuta tu, because we shall not sign your documents unless you have the relevant documents. The other thing is that we have so many IDs that have been lying idle at the registration office at Sindo. We are advising that if you applied for your ID, can you come and check for the ID so that you can take up the next process that is going on. We are having voter registration going on. We are encouraging that if you have not registered as a voter, can you go and register at the relevant polling stations. And if you feel you want to change your polling station, this is also the time. Make sure you utilize this opportunity so that you don't participate. You miss to participate in the elections, because ukikosa kupiga kura wewe ndio unaanza kusema viongozi ni wabaya, na wewe ndio ulikosa kuweka viongozi wale unatamani wakuwe wazuri. So let us use the opportunity that we have been given. We register as voters so that we move forward. I also want to confirm that the government has operationalized all the administrative units that were cassetted in Super Central. Currently, we have operationalized 4 sub-locations, and the 4 sub-locations, 3 are in Kaksingri West, where we are. We have Ragwe, Kiunga, and Rangwa North. And we also have Rangwa East location that is already operationalized. I think we have started the process for recruitment, but I will request that to be patient as the process goes on. We also have Ongayo sub-location in Kaksingri East and Nyamarandi location that was carved from Kaksingri Central. All these are being done so that the services are brought nearer to the people, so that we support the government and ensure that we have security. We have issues of illicit brew and bangi. I'm requesting that you support us to fill this menace. Unajua wengine wanasema chifu anatusumbua, but wale watoto wanaharibika ni nani? So let us support the administration and the security officers to ensure that we eradicate bangi and illicit brew. Najua wale wanakuja wanasema ni pombe, but most of you are taking chemicals that are killing you slowly. So you better be careful so that you are see so that we can eradicate that illicit brew. We also have the issue of school dropout. I want to emphasize that if you have a child that has not joined school, that is grade 10 and grade 7, ensure all the children are in school, and we have a directive that child labor should not be allowed. Nimekuwa Sindo na nimeona kwamba there is a lot of child labor. Watoto ndio wanaanika omena na kuanua. Kujue kwamba it is child labor according to the law. So we therefore request that if you have a child that is not in school and is school going child, ensure she is or he is in school. Otherwise the law will come for you. I'm just informed that there is mass registration of voters. Kama wali apply kipande, all the chiefs, it will be on Sunday. On Sunday. So on Sunday chief wote watakuwa wamechukua vipande yote iko kwa ofisi, watakuja Nyakiamo Stadium. Kama unajua wali apply kipande, ukuje ukichukua kipande unachukua kura. Otherwise Mungu awabariki sana. For the family, poleni sana. I think I will take the mic to the MC to proceed. Thank you and God bless you. Thank you very much. At this juncture, I want to welcome CS to come and introduce the office of the county government. Thank you so much to the church, the family, Your Excellency, the Deputy Governor, Mr. Denish Onyango, Waziri, Dr. Agili, my counterpart,
Bwana DCC and the Ngao team, my ward admin, Director Marin, all protocols observed. Ladies and gentlemen, fellow mourners, good afternoon. Good afternoon once again. I want to take this opportunity to say pole to the family for the loss of a family member. My name is Robinson Magag. I am the sub-county administrator for the Greater Suba South. The Greater Suba South has 2 sub-counties. We have Suba South the other side and Suba Central, the new sub-county. As the DCC has said, it is true that we have had new departments brought to this particular sub-county. Your Excellency, the Deputy Governor, I want to tell you that here in this new sub-county, we work very closely. Ried na uruka. Hey, karibuni manadhano mangeni kabisa. Karibuni sana Suba. Aya, koro adwa chako gi Uyoma Katwenga. Very good. Neno kanyako mane wamiyo unika. Uyoma Katwenga thuolo en maru. Kweuru, omuso Josuba ni Yeso paki. Wan wajo Uyoma Katwenga emuchungage. Nwabire dalaka mwabedo gi japuonj. Japuonj ni wuoyi ma jambaka. Kendo an nago kode mbaka kabisa. Ago mbaka nyaka piny uru. Kwago mana mbaka. Bata duoko mos ne mama kuom chandruok mosebedogo. Koro wawacho ni mondo wabi wan bende wa witness gimotimore. Wawuotho ka gi kwire nika wit nyako mane wakawo ka nika kod dine bende nitie ka. But ok wabi hulo nyingwa nikech wang'eny ok wadwa ni wakethnu seche. Gima wadwaro nung'e ni wabiro ka, ni jo Uyoma biro ka. Uyoma bor, wan gi chandruok kuondegi wayudo ka gini uketo no upogore mwalal wadhi mane tok god chakocha. To jomoa Kisumu bende olal bende. Koro mane chandruok ma wan go. Koro nyingwa kwa bifulo, wadwa mana ni mondo wafuanu, Uyoma fauru ni jo Suba mondo ging'e ni wabiro. Ero okona ni nyawana dwaro ni winje duonde. Amoso ji duto ni okweuru. Nyinga en Rose Opala. An nyar Nyakach Nyabondo Kadianga. To an chi Uyoma. Koro wan kae nikech wan gi nyar jaduong' mar ariyo ma en chi wuoda iluonge ni Beatrice. Ne mama wagoyo mos makende. Mos mang'eny. Dakwa mana hoch kod kwe mar Nyasaye mondo mubed godo e kindeni kuchako wuoth tok bedo maonge kod jaduong'. Nyasaye mondo ritu. Erouru kamano. Moso udo kwe. An Jack Aete. Atimo mos ahinya ne mama kuom wito jaduong'. Wang'e jaduong' en jahera kendo wase meet kodgi. Otherwise mos ahinya uru. Ne family mar jaduong' Frederick Bingwa, wede osiepe duto gi jomo biro kowa konyo jaduong'. Amoso ni Ruoth opaki. Mokwongo agoyo mos makende kuom ketho sa. Ne wan gi chandruok mag ndara to gikone Nyasaye omiyo mwachopo ka. Mar ariyo, an gi osiepe kata jo kanisa malemo kod nyara kata jaoda
e dala mar Ugenya Ukwala. Gimbe ne gin ka, kamoro amora ma gintie gichung' gifua ne Siwandha. Erouru kamano. Mar ariyo, an kod osiepega bende mwawuothogo ka, kama untie kanyo ube chung'uru fua ne oganda. Erouru kamano. Ne jo Uyoma, owetega duto te mowuok Uyoma, mokela ko jaduong', kuyie umbu fuayo badu kama. Jo Uyoma neno kuwuok maber, kendo kata joge kamoro amora ma gintie to nyaka ang' gikuodhi ka gigo mbaka kigin. Mano to wan ok wada donje, mano un ma ung'e kiun. Erouru kamano, Nyasaye oritu kendo bed kodu. Dulo maler ma Nyasaye opaku Yesu. Jopiny nocha bande kana kao nyako ni, no ng'ama bet lelo matin, nocha bande. To toke ne wadugo wabedo kod osiep nyaka koro tho kama entie. Omiyo atimo ne jokao chamus makende ahinya kuom tho kata chandruok ma giseyudo. Kao kamano tang'eyo ni onge ng'ama nyalo kelo kwe mopogore gi Nyasaye. Nyasaye ne mamondo gisiki e tiende, to Nyasaye ne mabiro kelo kwe dalane. Ng'ama nyalo kelo kwe kopogore gi Nyasachwa onge. Omiyo dang' awach ni Kasgunga kamoro amora, Kasgunga kamoro amora ma untie ok ufwana kama. Ajayalo duonda lach fwana uru kendo. Erouru kamano, erouru kamano. Mosuno kwe kendo. Wan jok Sumo. Obiro timo mos gi Mama Rose. Nyithi Mama Rose iko Kasgunga duto te. Jaduong' nang'eyo kana biro ka wuodhwa mokwongo kane wabiro loso yawo file kae. Aparo wacho yawo file to ng'eyo. Wabiro yawo file. Mano wanindo ka. Mama mbaka. Iyo dalani wetege minege norwako maber. To mogik jaduong' nachaka duoga yudo kanyicha wan kode kadene thieth Russia. Wabedo kode. Mano kang'eni jaduong' biro timo ang'o? Jaduong' Nyasaye nyalo kawo. Jaduong' nowewa kamor kaparo jaduong' abiro neno kendo. Jaduong' nowacho obiro luongowa mondo watim ang'o? Warwako ot kendo orwakowa. Nok ochopo. Chenro mar Nyasaye nopogore kaka nochano. Omiyo kwabiro ka kaka jo Kisumu okelo mos makende. Kae an gi wetega, kae an gi osiepega, kae an gi min wuoyi, kae an gi wede mabuto wadake tetetetete kama Kisumu. Area mar Muhoroni mabe wadake wan gi ji ka. Area mar Kisumu wadake be ji ka. Osiepege wuodwa ni ka. Nyaka min wuoyi ni ka, Nyamera. Kae wawuotho gi Ogai magweng'wa kuro be wan go ka. Ok ogwayo twaye gino, okwayo remo. Iyieno Ogai ofwa remo. Basi we wakawe thuolo mondo wago mos ne mama gi joka Kisengere te. Mosuru. Gima wang'eyo ni tho nondiki. To jomunindo kong'e Ruoth Nyasaye ikoni gin johawi. Ok kamano. Ok wadwa wacho weche mathoth, watimo mana mos jokamano. Nyasaye mondo gwedhu. Wapani wan gi mama mabe min wuoyi. Mama wache wach moro dewa. Mosi ji duto mabiro konyo Nyawanda nonindo ni en Nyawanda. Nyare maduong' ne nyathina oda. Koro atimo mos ne Nyawanda mang'eny. Sa kochopo to okadhi. Koro ako mani Nyawanda Rose bedo gi chir kuom Kristo mondo Kristo tiada. Hola, wache wach moro. Kanisa mar Nyasaye duto mochopo
mondo mi okonywa kowo wuonwa. Amoso un Yesu apana. An ma an kani, an e wuoyi maduong' e dalani, okawo nyako maduong' ka. Koro nyako ma omiyo an ka en ma. En emokela ka, en be morwaka ka. Atimo mos makende ne oganda wede kod osiepe kuom gimotimore ne. Kawuotho ka kapok awacho matin, an kod kanisa no kotelna gi bishop mara, apostle mara nitie ka. Ofwanwe matin. An kodo owadwa bende ma wawuotho godo en bobro fwano matin. Kanisa manende obiro mamoko nyonindo ka okufwaye uru miugi kamoro ka mondo mi oneu. Neno ka jomoko onge ka. An kod colleague directors from Gakwamba Sacco. Colleague directors from Gakwamba Sacco. Please come forward. We have our chairman, Mr. Enos Nyamwanda, who is maybe committed somewhere. Negibiro mondo mi wakur kod kamera achiel. Kaka wajoma tiyo e ofis achiel ne giluwo bang'e mondo wati kamera achiel. An kod osiepe mowuok kama wadaki. Village matin miluongo ni Miyongwe. Ei Godabuoro, now Godabuoro location. A big team jomoko ni oko kucho. An kodo wuonena mabe no donjo ka ma ok dang' awe maka wuonwa maduong' momuomo kowuok Kisumo meto kwaye kata matin ka. Aninga vital sana. Timu lumosa lumotimore. Gikanyo ago erokamano kuom rwak mano urwaka weda. Kana chopo ka okaseneno lal, nikech aseneno kwe. Yorda kama nume. Ago erokamano ne jaduong' makoro dhi, nikech jaduong' nohero weche maber. Nitie kama pare godo gi gik manowachona sama nawito wuonwa. Ne ok oyot ahinya to naneno gima notimona. Omiyo atimo mos ahinya ne dala kuom gimotimore. Wawite sama ne ok onego bed ni wawite. Gosma samba nodwaro wa kabisa kaka nyithindo. It's unfortunate no awite sani. Abro kwayo mama we mar Nyasaye manyalo dala. Oche na manitiere wi ma Nyasaye. Wuothe achiel, wuothe eracha. An asebedo kuonde dala ni. Anytime abiro biro ka. Ok abi kwayo sama biro. Labiro chope dala wacho kodwa. Bwana sifiwe. Mang'eny madang' awachi onge because of time. Koyo ne dala erokamano duto temo chopo ka mondo mi okonywa kopo. Mar Nyasach kuyo obed kodu, Nyasach kuyo oritu, Nyasaye ochung'ie dala ni kinde duto. Kaka Masako kendo wan kod kuyo maduong' nikech wawita member marwa
to moloyo awanyiso nyaminwa Rose ni mada Nyasaye chung kodu. Masaku sama wuoyo kamano tadwa ni mondo ubika. Kawuono ok wapangre nikech time. Satin wadono ko governor kapiny pod ber. Auru malo Masaku. Group mabiro no iluonge ni Masaku. Masaku gin group abich. An mawuoyo an Rosa Kelo Gweno. An kaka jakom welfare. Dakubi to utim kaka watimo. Oningo benigi pangore kagidhi kuma member wa malo kacha. Kagidhi gonyoriti to nikech satin ok ang negi pangre ung'ona kodwa jodalawa kikudhuguru ko adoke group kocha. Ungune na mana kaka saa chalo to jo kanisa be pok otiko program margi. Welo be dhi kune mopogore. Adona wach ni group ni wan ji mia gi wiye. Kendo jokombe wetena moko yudo dich mopogore mag lieti. To wan gi jakom mar dongruok. Jakom bimbele koni. Eka wan gi secretary mar welfare. Kato wan gi secretary mar umbrella. Ere secretary? Ere pop? Grupo ni ka okidhie kanisa okidonjie. Mano atikul mokwongo. Mano be gimi kuongi penji ni be idhie kanisa. Ang'o miyo gipenjo mano? Grupo ni kapok ochako timo gimoro amora to gikuongo gilemo kato bang'e iyalo wach Nyasaye. Kato iluwo gi chorus moro matin. Kato bang'e wasomo minutes. Koro ka okidhie kanisa to kidonje nang'o ipoyi ni miwa wach Nyasaye. E grupo ni wane gi senior son chief Rose Nyang'oko. Grupo ni nyo wane gi governor. Koro grupo ni nyo nitie joma tek. E dwe mokalo ne waiko bende ja sirikal mane en jaduong' Adoyo. Lamo Nyasaye mondo thogno ochunge gi kanyo. Jaduong' John Agili, patron marwa Fwafwaya, mane patron marwa Dianga Mangima. Wuoyino ka ng'ato tugo kode kata dinga kodingli kamba samli seriously biblically nicely obadulika. Ne uru Madam Rose mondo uket gimoro e lwete mane wadong' godo moko wasemiyo jo anyuola mar Kagine moko wacho ni nyegi dadi. Watieko kamano wuoyo teru mwanto kacha atieko. Uwinjo ni ng'ama otugo gi John Agili. Adil kode kamba samli vividly nicely according obadulika. Aya, an kod kifungu molal ka, olal e ot mar kuma ne wayude mgago kacha, ne wicho widgo. Koro kane kisi olal, to inenwa mondo ikawe. Okay, wadwa miyo politicians tuolo, Bible tele gi wadwa Julius Opala. Magudala nyinge so de nyaka KIPC jadala wakanya kwa sungu gima kamano ero kamano jodala wa moso alo amoso uni hallelujah ero kamano ano mi ampango kae ni yo abire pap mar dwaro gino kao kamano atimo mos ne yuora umwach mutiko peno. Thank you very much, Punsigira. Okay, erokamano. Ne anyuola marwa Dianga. Wede kod osiepe. Mobiro konyo waiko japuonj. Amoso uni okweuru. Okweuru kendo. An kachung' ka iluonga ni George Odhiambo. Uso to watu wabiro mbemore piny kako mbemore piny e dongruok ni e. Omiyo wuoyi man mbele ukani gibedo MCA maru mar ang'wen kokali umbuchu gi Ruoth Jehova Nyasaye. Mokwongo king'iyo got adundo kama wabire Musare ka chenro ni kama lich mokalo DP utigabana adwa wachni ni wan ka gi pi modhuro
mamol mana kadhi aore kadhi eyo tok nyalosi mondo jothurwa omodhi ka donjo Mabei first budget mara 2027 budget allocation onge miyo mano chako mpi e kituo ibro modho pie tap mara rio deputy governor wach maketo mbele ni mondo dhigo wan kangi yo maracha ine wach thieth e ward wane Musare nogenwa ka hospital level 3 kata yath achiel waonge kata mana ward kupona donjo adhi keto budget allocation e health mondo wager wards mondo jothuro kuonde thieth moromo mane MCA okaga mbaka namba de ne kaka location dwadi duong koro poge location sariyo deputy governor onge ambulance kata achiel manyalo ting'o mama kanyuolo biro marach otere sub county Sindo adgi tich matek jothuro udhi ne msigo matek ayie ting'o ala omeda matin jomoki miyo mang'eny haleluya haleluya yangu ya mwisho kwa sababu lazima nithibitishe kwamba nimetosha kuongoza jiji katika hiyo kiti. Lazima niseme lugha ya taifa sanifu. Wacha niseme hivi, tangu ambaye tunao wakati wa uchaguzi, tangu mambo ya pesa jumako wacho na adhiye tanyombo, adhiye tanyuol, adhiye tagod ala, adhiye la godo mabajo tuwa tabra yera no madi no yer kodhier ofuyo gi ndege kidoko nyosuba ka joka siriwa jothurwa to uru koda dhia konyu mogi ayie kana kaja sai bro mambele kocha to maka mubunge to chiwuod manyalo beti abara asanteni sana. Okay, erokamano. An jakom mar party marwa mar ODM mirito kod nyarwa Ng'aya kod Oburu Kodinga mane chama marito kaka jakom. Agwero kamano, it means ng'ato sewacho kanyo ni matieni an ajalinda ground. Koro kanitiere jalinda mwananchi man ka ano kariti mara parni to mara chieng' Nyasare katibi mana kai wach manang'o ok ni yudi mara chieng' chieng' Nyasare bi 5 tam obi Odiso dhi tam tu Ruto dhi tam tu mano kikethi makatibi many mana nyar ng'a ok bi ketho. Deputy Governor morito Governor marwa Tieno Gladys Nyang'aoya ne waziri mwaera ahinya e gweng' ka manya Wang'ayo okete kom waziri Agili kaachiel gi director Mamaren man makowuoyo ni manya Ng'awa be oketa e tich atiyo e bwo Nyawang'aya jokristo te ajokisaku te fuana uru kama kaachiel gi welo te warwako udala ka bede uru thuolo mokwongo ni weka thuolo mar goyo ne yuora ni mos ahinya familia ne te wawito yuorwa malich ahinya. Japuonj Bingo ne en ng'ama lich kendo ng'ama nohero ji te omiyo Madam Rose beda mokwe wan kodi Nyasaye biro konyi kaachiel gi nyithindi te. Kanisa maler jothurwa koro dwaro ni pap okwe. Pap koro okwe. Koro kuma wantiere ni wadwa chako weche ma important. Okwe. Erokamano. Kanisa maler mar PAG minwa Mama Rose, my assistant chief marwa. Acknowledge presence paru. Ende wagoero kamano maduong' ne kanisa kuom yie mondo buta chenro mare japuonj.
Your Excellency, Deputy Governor, the Honorable Dennis Onyango, I want to thank you so much. Kenda duko nero kamano gi chunya te kumiye mondo bi kugi joka Singre wadu. Ino sebedo siepna kuom ndalo mang'eny chakre warom e cabinet mar Governor wanga. Kane minwa ma min Sila mwana dendo ni Nyaero nindo ka, Deputy Governor muneno kawuono bedo kani nobire. To macha nobire ka en waziri mochung'ne barabara. To nikech Nyasaye pango gigene kaka ong'eyo, kawuono waziri chako duogo dala, to koro nying mar waziri cha ok duogo gi gimoro maduong'. Nyasaye no kete koro bedo Deputy Governor mar Homa Bay County. Omiyo amor kodi kuom osiep misebedo go maber gi joka Singri, kata kane en waziri mar barabara owuotho kuonde gi tiende ne mang'eny koloso yore Roma kak Singri East ka, kak Singri Westward ka, nodhi nyaka Nyamnano kobaro yore gode gi. Wabiro goye pole ka en thuolo maber mwarwako DJ Wadumumba wuoyi marambanya His Excellency Dennis obiro wacho na weche maber mowuok kuom Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Ere joma rwako DJ, ere joma rwako DJ lo Governor. Amor kodu joka Singri. Atiso tegno koso tegno ne kanisa maler matayo chenro wako japuonj Fred miluongo ni Governor to gi Madam Rose mawito siepni gi nyithindi duto te, jorangwa, jokak Singri, jowadianga, untie iwelo duto te mobiro konyo wako japuonj. Amoso uni Nyasaye ber to seche duto jowadianga ating'eni ni wadianga uka asewuothe di mang'eny, sama un gi chandruok, sama umor, seche duto te. Dogwara adier wasewuotho gi jowadianga ka kwa kelo maendeleo, kwa bira limbe makawaida magosiep. Omiyo kabira liel ka Madam Rose abiro kaka gosiep dala ka kabisa, kata chaka biro kaka jatisri. Kapok adhi mabor adona kel kuyo makende mar Her Excellency Gladys Wanga. Diadi marwako kuyo mar Governor e budho ne ane gibat jokori dakane jomasaku dakane kurwako kuyo mar Governor gibat bas. Ung'eyo ni jodalawa ok en gima yot wito ng'amiero bede e ot kama ya nyuola to goganda. Awinjo jomotimo neno ka ng'ama koro ninde sanduku cha, ng'ama lich miwuoro, japuonj Fred kama nomako ne jowadianga ka, nomako kama duong' koso ok duong', no ng'ama lich koso ng'ama lich. Omiyo wagonu mos ahinya kuwito japuonj. An abiro kaka waziri Agil osewacho kane waiko mama Nyaero ka nabet moiki, omiyo dalani ang'eyo maber.
Maduong sani. Malo banga itu mani Victor. Ari lu mani Patshi. Kastan gini mene na adek. Gisani manyawashi mang'eny onge. Adwa gonu mana erokamano kuom chopo kwa baba. Mokuongo abiro gone kanisa mosebedo kodwa ndalogi nyaka nyocha baba nindi. Abiro acknowledge owadgi babu wa matin Joseph Ogalo mowuotho gi fathe nyaka fathe chak bedo matuo, especially are January nyaka onindo dwe mar adek. Abiro gone jokomgo wa erokamano mosebedo kabiro e bura momiyo chenro ma kawuono ni odhi makare. Abiro gone nyikwa jokalao mantie diaspora mosolo momiyo nyasi ma kawuono ni odhi makare. Abiro gone babwa mawuol Chaugo erokamano kuom bedo jachik chenro nyaka nyocha fathe nindi kata yuolo ji musomono en manong'eye moingo ng'ata ng'ata. Enyocha ong'e fathe moingo nyithinde owuon. En mowuotho gi fathe nyaka ne gichak puonjo. Abiro gone owadwa mawuon Bon erokamano maduong' kuom bedo kodwa nyaka nyocha fathe nindi. Kuom bedo gi madhe ka fathe tuo kowuotho yare Sindo, Homa Bay, Kisumu
kijiwe. Abrogone mama matin min Dennis, di babo mawon Dennis, chopoka min Dennis osebedoga kabiro anowuoga koda, especially mar father, kadira mane father tuo, noluwo kendo nonyi penja kaka father dhi. Mogik ma father wuok makoro father dhi Homa Bay, obiro to yudo ka father osedhi, but noluwo mapile pile. Abrogone ji duto te muchopo ka. Owadwa ma Julius Opala, agoyo erokamano. Chief Asaga Obado, agoyo erokamano. Itiyo. Seche moko koyalo ipani olungo wach, to wach adieri. Ok ibing'eni en adieri unless ibedo piny mibedo mos iparo gimonyisi. Ayaro ga sama ne ene kobedo gi yowuote kaka wuono sama nobiro go bul, aneno ka Ken omako Dan oluwo bang'e. Tawacho ni gawana kana wuotho kode yudo kwa wuotho kama omadhi mos. I hope ni den sani mayo wuote osepong'. Wuode ma japuonj mokawo kar, wuode modhi e polis. I hope ni den ti sani kuma koro entieni ochame olembe motiyo. Gavana ok owe ji matin, owe nyigi ariyo kosedhi. Ang'en upenjo ni ere ng'ati mikelo ka, udwa nene, ubiro nene tok ma kawuono gima dwa timo. Adwa ni gavana odhi e polo piach kaka nowacho. Gavana awadwa wacho ni gavana to wacho ni polo piach. Abro dhi shed ka shed. Boro kuma shed momiya boys maber. Ema wang'ang' ne make ng'ato kopo ni nitie nyadendi moro mapoti. Gavana! Koni to kanya dhi, koni nitie kuma malo tiye koni. Koni abro dok koni matin. Kata kamano, agoyo erokamano pastor kuom biro pile kilemo ino support. Ibiro wuoyo kodwa. Min Martha, agoyo erokamano. Jo-kanisa duto manyicha biro lemo kodwa, agonu erokamano. Onge ng'ama ok play part. Nyaka father ni tatho. Jok muneno gi te o play part. Wach moro achiel manyocha mawinjo mawuon Elili nowacho. Siling 20 michayo no sama in kod mionge pin kod no mionge kod no. Sama mionge kode kibro chich ni siling 20 gima muhimu. Kendo ni gima muhimu kabisa. Watu ni aba ujaza kibaba. Grupe manyocha solo ka nitie group ma ng'ato golo 50 gima gikonyo nen kuma duong' ok en kuma tin. Kendo gi solo maber. Agonu erokamano grube duto te mawadianga mag riwruok duto. Jopuonj e ngimana mabiro danyuomo japuonj tano ka ahero puonj. An banker, an accountant, ahero gi finance. Nonyiso ni aonge tich. Kowacho ni ng'ato onge tich, ok owulo ni ng'ato bedo. Dala ka kowacho ni onge tich, iwacho ni iwacho ni iluongo bendi permanent pensionable. Kata kumoro momi contract master definite expired. Mano gisani onge. But kata kamano wuoyi ok ling. Nyaka iruri e diere kanyo miyud gimoro matin minyalo makorigo. Entie siepena makochopo ka gin former place of work, neighbors. Thank you very much. In absentia, most of them are in financial reporting right now. They couldn't make it. Just Siepena, Mano Biro ka, but because of time, they left. In fact, Kiwu Dalaka, they watch on Imanyo Ibrahim Bingo, Okibiyoda. Kano Kilumani Apuoyo. Borgabi watch on Amanya Puoyo. Ichopotani watch on Amanya Puoyo. Friends of Apuoyo, colleague Gima Selo, Seth, in absentia. Thank you very much.
Ne anyuola duto maka Wondunga, ago erokamano. Ji duto ma obiro dala ka. Kiki wuo ka gavana ka ini nono. Gavana ne ng'ama jachiwo. An kadhi wuo gi gavana mogik. Ma tero ne anyuola modong' maka gavana ka. Anyuola modong' maka lao. Waere uru. Jowadianga waere uru. Wakonyre uru. Wadag uru gi kwe. Wabed uru gi ruok motegno. Mondo wang'e kaka wanyalo konyore. Waero sigu, waero ba wach mok nyal konyowa. An ok aja siasa, kuma ng'ato ni go e siasa. Ogoya. An abiro go kara maneno ka berna. Otherwise, ero uru kamano. Ne anyuola, osiepe, wede, amosu nukwe uru. An kachung' ka iluonga ni Patrick Oluoch. An e wuod gavana matin. Kendo an e japuonj. Lakini kapok awuoyo, abiro kwayo jo Msare SDA kuma gintie. Jakwath nyalo fuayo ne ji. An aja SDA dala ka. Jok modong' gin jo PAG. Kata kamano kanadok SDA, nwatemo yware gi babwa matin, but achiena nodhi o accept. Makata seche moko iwinjo koluonga ni bi ami sadaka. But weche nwaloso maber. Kachako wuoyo ir babwa anyalo wuoyo kata nyako rucha. But wakwanya gi mar bang' form 4. An e ngimana kana somo nokagomb bedo japuonj. Koro chopo sa application ma adhi timo application kuong nwadhi timo e school. Nasomo riwo. Koro ng'isa ni keta gik midwaro go. But option 4 make sure ni keto education. Kaka nong'isa no, nokakete kadhi uriwo. Second revision nobiro machuno ni koro ji te nyaka ne tim. Koro chieng'no noyudore wadhi kode cyber. Aketo options ma okuongo, mar ariyo, mar adek, kwa gi wate analyze ochopo kar education kanyo. Man option 4. Wagi kode kanyo otamo wang'a. Awacho ni wegini aketi. Kwaya kode cyber wachako wuoyo. Ong'isa ni gino bo waketa keto kinyal luongi. Kecha ting'e ni ka usebede class penj ni ng'ama dwa bedo japuonj pani ang'e kaka ji niga gi attitude. But kana duogo dala ka nayudo wadgi ma Gilbert Obiero ma wuon Atupa. Ong'isa ni omera wuoda dhi puonji. Kata baba umi neno no embe nokohero puonj. Nachune ko ya Nairobi mondo duog dala ko niembe mondo be japuonj. Kodhi adhi tem. Koro bang' mano kaka gigo nobiro, nawacho ni wadhi atem puonj. Dho ato gi chunya nokadwa puonje gweng' koni. Ng'isa na sani dhi sandori kono. Bendo ng'isa diere. Nyaka sani pok achamo pesa. Koro aduoga bang' mano kadwa wuoyo kore tuo mar babwa. Oyudo ka an e school. Nen Friday. Mama dhi gochona ni yane school piyo. Kwa rusa sani baba rwake ward ka omede remo. Be kata class manadhieno nadhi adhieta chiwo notes. Tadok ne deputy teacher watang'isa na japuonj adwa wuok matin. Baba rwake ward kora dwa dhi neno. Ng'isa dhiyo. Kadhi ayudo ka fadhi rwake osuptal. Abedo kore kanya penje gavana yango marach. Ng'isa ni an maber. Kose meda remo ni akia ni ochako mena rai bena omia rai bena na chamag adhi bedo maber. Koro dhi kamano tuone no tamore. Odok otere Homa Bay, wadhi kode Homa Bay gi wuonwa matin, wuon Junior gi madhi. Koro kwadhi kono bochako pime. Kanyo be ochako tamore kech iwacho ni x-ray ma Homa Bay kano gin strong manyalo scan gik mae. Koro wach ni wadhi Kisumu kono wadhi obudho kono madhi kwa rusa ong'isa ni akwa rusa dhi kono. Abedo kodgi kono ndalo matin. Bedo wuot tek. Kala ke bede wuot nindo
ne tek, lakini no siko ko jiwane gino obro dhi kare. Ogol fadhe oduoke kowuok no wuok maber oduoke sindo kanyo dalili nyo temo nini lakini nodhi ochango okele dala ka. Kochopo odiochieng' makoro fadhi ne wewa ne en chieng' tich ang'wen gokinyi. Toluonga ni Omera biane ka. Tung'isa ni idhi e sport. Ang'ise ni sani ugo sport ma tang'ise ni sani wachopo kar zonal waseya sub ginigo. Sub basis ginigo. Ang'ise ni mago waseya. Tung'isa ni umbe unjo matindo. Pod ok nyal miu telo kanyo. In koro dhi e sport ipaka sani duog dala. To wadhi e sport kama ang'isa ni make sure ni tedo chai kuongi mama ucha pani podol te chai madhi. Dong adhi sport koro kadu ka godhiambo ma tich ang'wen no ayudo ka koro condition ochako change. Be wabedo kode kanyo yweyo to wapenje ni governor ng'uma rach kodi. Koro goji ni anan maber. Obedo kanyo oyuo matek to penjo mzee tiyuo matek nade. To penjo ni governor in miyuo matek. Ni an mayuo matek. Wacho ni kare chelo nind koni. Koro watimo kamano anindo ot kanyo. Owacho ni kawuono aneno ka condition ani tek ber kurwako ne pampers kech dhi oko no nyalo sande. Koro aluongo madhi ni bi warwak ne pampers. Wabedo kode kanyo makoro duogo wacho ni ito koro donja room machielo cha inindi iweya. Koro mosa abiro tieno achaka chunga acheko fadhi. Ayudo ko nindo maina ina sawa ma amenyo nindo odhi sa boro kanyo ulungo madhi min kila bi kama dhi oyude kanyo ng'ise ni game na simu kanyo ng'iyo sa ocheko sa owacho ni koro doga nindi weya achaka chiewo achaka ng'iye ayudo ko podo ninda kasto ka sa 11 kama tachaka chiewo acho ni wang'ane koro governor ni ochako chiewo nade. Ka chiewo ka dhi ng'iyo governor to madhi nyisa ni wek chando babau koka yache ke sani wewe babau onindi. Bar ka nadok chiewe na yudo ka fadhi ote kamano kaka baba nogoewa. Ne kanisa maler anyuola wede osiepe kod kane aduto te adwa kawo thuolo ni mar gonu erokamano kuom biro koa baba. An asebedo oko ma nok ang'eyo ni anyalo yudore ka odiochieng' ma kawuono, to kuom hawi maber agone Nyasaye erokamano ni nyarengo otieno pok anindo yare nyoro nyaka sani nadonjo gokinyi. To kawuono kanadonjo dala ka kana chopo gi mwalo ne litna sana ka aneno ka tents opong'o dala ka. Kech sasa moja donjo ga dala ka biro ga aja donjo gi e gate mamalo kocha sa to iyudo ka babu bedo e veranda mamalo kata ene ot. Kisa donjo kanyo kigo dhoot to penjo ni mano ng'a, anyisi ni governor mano an asedonjo. Ne litna sana kaka wuon abira yude ni oninde sanduk. Kana wuo kaka nadhi e training nobedo piny mwawuoyo kode. Nawe to nokotuo lakini ne bet kober. An mana an kode dala ka. Apiko moro nonyiewo ka to nonyisa ga ni wuoda. Apiko ni nanyiewe to nadhi kode school to riembe ohinga tuo mar sky seche moko miyo agore kata kode piny. Koro nokawe odhi okane ode masindo to nochopo kuma nodwa use to nwanyise gi mama ni apiko no kinyalo uso onge reason momiyo idwa use. Koro nwadhi wakawe mwalose mokele dala ka. Koro kata ka nan kata dhi e tijena kodwa dhi seche moko gochona ni wuoda in kanye adwa dhi sindo. Anyise ni baba an machiegni anyalo ringo biro omi atere. Seche moko tuo wadhi kod osiptal ithiedhe oduogo mana tuoche matindo tindo gi. Gima noduogo chande ma koro noywago manokete piny ne tiendene.
kano wuotho nowacho ni ok onyal wuotho ka oriere tir. Koro nochune mondo mane Luth. Ma Luth notong'ne gi wuode ma Patrick. Nonyisa ni Luth ma soja notong'ne ne ber kendo ne Luth ma nonego bed nowuothogo. Ma ka Luth no nolal kata ka nopasore matin, to penjo ni ere Luth ma wuoda notong'ona cha. Anyise ni Luth nitie, ok olal, nikete mana kacha. Seche moko ne chopo motuo, odwa nodhi Sindo ma kata kogochona ni abi aome, tawuonde ni adich nikech nok adwar ni odhi Sindo. Anyise ni yath midwaro no anyalo kata kelo ni dala kanyo. Monyisa ni awinjo. Koro seche moko nang'eno kodhi karo wuoda ni ndala ka kadhi Sindo, achaka yudo ka nosechopo Sindo ogo mbaka gosiepene. Takale ka ng'ama ok onene. Kobiro dala tapeni baba, kare dong' wawinjore ni kawuono kidhi Sindo. Nidhi omang'o Sindo. Onyisa ni wuoda kabiro dala ka ok onyal bedo ng'at achiel. At least ka en gi ji oyudo kuma ogoye mbaka to sadhi koro mo godhiambo oduogo dala ka. Kata ka piny nolilne to gochona ni kanye nokapinge adhi aome takele. To koro kana wuok nadhi e training nwawinjore kode. Nonyisa ni kumusechopene asepuonjou. Noluonga chieng' moro ka wan kode ot kanyo. Onyisa ni ng'ama odong' ma pok otieko kare ne nyako matin miluongo ni Jacqueline. To penja ni sani kumusechopene kata ka Nyasaye oma to gima mora ni ng'ato ka ng'ata puonjo kendo awe kumonyalo bede. To wachno ne litna. Anyise ni baba beda mos kwa yudo tich idhi yudo maber. To nyisa ni embe ka nyithinde go yudo tich mondo gite mane morne. To nanyise ni chieng' moro wabiro yudo tich. Ma kana yudo tich mano ndeka no mor sana. Mata kana ne training go simi mawa no kayot simu mayot. Agocho ne dwe mar 2 kanyo. Tapenje ni baba idhi nade? To nyisa ni adhi maber. Tapenje ni idhi maber adier. To nyisa ni odhi maber. Tapenje ni tiende ni mandrami. To nyisa ni tiende nago to rama to yo gidok chien matin. Koro en ng'eni no kinyal ng'eno nyisa dier kata tuo seche moko wundi mana ne odhi maber. To nawe kamano seche moko be kana yudo simu akwalo matin tin agocho ne mama tapenje. Udhi nade dala kanyo baba mokalo chien koka wuoyo gi mama. To nokonyisa wach moro amora malie. Koro kapok nachako kwa simu pacha ne chandore atemo go kamera. Ng'ama ne tuo ka kata mane awe ka tuo marach to nokane. To chuna manyo simu kwa japuonj moro kanyo ma jaluo. To openya ni idwa simu to chiko koyieno gi simu. To awuonde ni adwa oro madhi mondo na certificates na notim graduation ka ne training camp kocha. To nyisa ni gigo kochono ni nyaka wamsane inyalo ketgi kaka pase. Tanyise ni kuma wantie ni bor tidwaro gi agent gi course officer. To miya simu, kano miya simu ne njaluo. To nachoka chita penjo mama ni mama udhi nade? To nyisa ni udhi maber. Tapenje ni liel moro timore dala kanyo. To mama kungo nyisa ni liel ok otimore. Motamore tanyise ni kati wuonda. Wuoyi moro nyisa ni liel moro timore e dala kendo timore e dala wa kata oko. To mama no nyisa ni usetieko penj. Kech wasetieko modul mokwongo koro nitie penj man watimo wasetieke koro watuge pap kocha. Tanyise ni wasetieko. To penja ni bi nyalo miu thuolo. To kaka no penja ni bi nyalo miu thuolo. To pacha no bira ni babe machal ni onindo kech kaka penjo mano penja no. To nyisa ni baba uno nindo tarik 20. To mama no jiwa ni bira jachir. To kaka no nyisa wachno nang'ado simu. Ami na bedo jachir. Nadhi abedo kumoro nyaka kar saa 11 sama ji dok e barracks. Nadhi e barracks kachako nindo. To wuoyi ma Sindo no bobiro ira kanyo. Oyudo ka bedo. To noyudo ka mremo maka pi wang'a chwer. To nyisa ni wer gi mremo mang'eny. Tanyise ni omin aseling. En kamano Nyasaye omo baba sani mano chopo. To ne litna sana. Kamano kaka nawinjo ni baba nodhi. Koro kata kowewa ka
Ne en ng'ama ne puonjowa gik mang'eny, nokohero gima rach. Nohero kitimo gik moriere tir. Kane timo marach to kweri magima. Koro kata kowewa ka Jaki, kata kidok e skul in ma pok itieko penj. Soma motegno, wan kodi walemoni. Beatrice gi Clarice, unang'eno dhi. Joma dala dong' ne ka en Patrick, Ibrahim gi an. To kata kwa dong' ka nosenyis mzee ni en ng'ama duong'. Koro ine madwa ni waluwo tiendi gik mitimo. Ine mi directwa, ine mi dong' kaka baba. Koro baba kata kodhi amor ni owe jomotegno, owe jogene, kare ok odong' nono. Mama, beda motegno kuma intie. Tho nondik ni yudore odiochieng' babe manochopo. Koro ng'ato ka ng'ato nigo odiochienge. Kata wan warwa bro mana chopo. Aonge weche mang'eny madang' awachi. Nying manong'ere go ne en governor. Kata ka notho kocha jipenya ni ng'ama tho. Anyisogi ni Mr. Bengwa. Koro gipenya ni Mr. Bengwa no gikia. Anyisogi ni governor. Kech kocha be wan gi joma yasindo. Koka giwacho ni governor ni nigi kwe. Ambe kata kodhi agone erokamano kamano maduong' nikech otimonwa gik mang'eny. Koka mano babo ni nigi kwe kendo Nyasaye oket chunye kuma kwe. Erokamano. Ne jo kanisa welo mobiro agonu erokamano. Ani luonga ni Jacqueline Awuor. Ane nyathi mogik ir nyiri anyako mar adek. To koro riwore familia te nyathi machugo ma gavana we. Maka nitie moro moko wachi takia. To ma jodalo ng'eyo ni an gi nyikwayo. An asomo Kisii, aja thadia. Masani ane 3.2. Ngo beni achako penj by Monday. To ageno ni Nyasaye nitiere. Badhi kalo kata tek, kata yot wan gi Nyasaye. Kendo Nyasaye ok bi wewa. Obo bedo gi mama, gi nyithindwa modong'. An jungi gani anyamin governor. Kendo joma ne lagongi gani anyamin governor. Kata nigi kiaya lakini jok wacho ni achalga gi mama gi. Koran akiaga. Okanya nenora kia. Mano tok tek. Lakini anategno. Kendo an go siep babwa. Kata samoro no chwanyorega gi mama. Obiro nyisa ni nakalo ni mama. Kadhi anyiso mama. Baba nowacho gima kama. To nitie nyaka siri moko manakano kode. Mama mopodo kia nyaka kawuono. Mabo kabinyise ni notimore nade. Adanyiso mana mama ni obed motegno. Kata sane embe kuma Roma. Kake babo sedhi. Okowe ka nyathi. Owewa kwa joma dongo. Oweya kadhi e fodhia. Asomo Kisii University. To maduong' umede lemonwa. Nyasaye kende mokao loch. Erokamano. Ne kanisa wede kod osiepo mrembe. Gi nyinga iluonga ni Beatrice Akoth Bingwa. Anyako mar 2 kendo nyuoma e gweng' mar Uyoma Katwenga. Nuneno jaoda gi jodala wate. Kapok achako adwa goyo ne erokamano ne kanisa chakre baba ne tuo makoro nindo. Jo kanisa kotelne kod Pastor Paul. Erokamano. Mano nyiso era kaki wacho ni jo kanisa oherore, oweti oherore. To era no waneno ka baba ne tuo kata nen mani osiptal nusiko kugocho kupenjo mama ni odhi nade. Erokamano. Nyasaye mondo gwedhu umed timo ne jomoko kamano. Ne anyuola osiepe kendo nyikwa kalao. Erokamano. Konyowa maber mwako baba. Erokamano.
Adwa goyo erokamano ne jo Uyoma manobiro kendo ang'e ni gisedhi, lakini nitie oche ma pod odong'. Adwa ni mondo uchop ne jo Uyoma ni ago erokamano kendo chuny mor kuom chopo musingo kendo ko baba maber. Ero kamano, Nyasaye mondo gwedhu kendo kata kudok Nyasaye otelnu. Adwa goyo erokamano nikech ne nitie jokristo manoluwo bang'a koyawo kwala. An tinde an ukwala kumoro ni Matibabu Foundation. Abani nitie jok manonene social media, nitie jok manokonena kone mantiere, kendo adwa goyo ne jo Matibabu Erokamano Foundation. Ne gichung' koda sama ne baba onindo, kendo nitie representative mane gioro, to nikech sa nok giyudo time magiwuoyo. Kendo ne ntiere jo kanisa ma ukwala manotelne kod pastor. Apani jaoda ka nochung'no gichung' magifwayo. Mano nyiso era mane jo Kristo ni godo koda giyoro all the way from Ugenya magibiro nyaka Suba. Ere ma ji dwaro, ere ma ji chung' godo, ka onge era to onge kama ji nyalo dhiye. Adwa go erokamano ne mine na Mama Naomi. Erokamano maduong' isebedo kichungi mama. Kato bedo ni weje tek manadi isebedo japuonj maber mar mama. Ne mine na modong' nitie Mama Dennis, Mama Sio, Mama Junior, kendo mine na moko Mama Minabelo. Okanya wacho gite. Erokamano. Wanere mwakwayo gi kwe mwakwayo. Adwa go erokamano kendo ne ji duto mobiro ka mondo konywa ko baba. Tents gi nopong'. Mangiso mana era. Ok da wach ji duto, to ok da kwan ji duto kuom gigo duto musetimo. Nikech ng'ato ka ng'ato participate. Either pesa, ulemo, umiyo wajip. Ne nitie jomoko mane pani wadhi ywak kasani. En chung' motegno. Ichung' motegno nikech ng'ato ka ng'ato ndikne tarike mar nindo. Kati ywagi tarigi kochopo to chopo. Kada wuoye tuo mar baba osetuore kendo ndike eulogy mok adwa somo sani, ok adwa wacho sani. Kwachako wetena mosebedo kode to ubro somo kendo winjo kuom neno margi. Baba otuore kendo wawuotho kode. Tadwa go erokamano ne osiepena maya Kisumu, kendo baba ka ne tuo manen Kisumu. Apani nitie jok manonena. Erokamano ne Kaneya nochung' koda motegno, mamoko biro kendo ne gichung' kodwa seche duto, gichung' kodwa gin be. Nyaka gone gi erokamano. Nogik seche mane dwaro remo. Osiepe joma beyo osiepena. Osiepe joma beyo Kristo. Iwacho ni osiepe joma beyo. Osiepe manobiro mochung' momedo na remo, mogolo remo ma baba omedi. Ma baba wang'yo yepo motimne test duto mineno go. Ma koro nwang'eyo gima ne chando baba. Ma baba otho kwang'eyo gima nonege wang'eyo maber ni baba ne nigi stroke. Nan mosomo science ung'e gima stroke en. Koro omiyo wan wagonjo baba ni baba odhi gi kwe. Othagore gi tuo kendo chunya lit ni nyabedo daktari to gik kama kata wuonu kata meru kata nyathinyo kinyakonyo kok Nyasaye eman kodi. Koro kanya wuoyo mang'eny kuom tuo mar baba, to anero kamane madwa goyo kendo kanya wacho ni baba na ne en jahera kendo hera mare onenore e liel mare. Uneno ka tende opong', uneno kaka ji wuoyo, nyiso ni ne en gi hera. Baba ne nyalo goni simu to gimopenji mokwongo, idhi nade nyathina? Tidhi nade? Udhi nade? Udhi nade? Nyakwara, ora, joka, yani upenji ni Mary ni dhi nade? Hera mane en godo, to hera no ne nyiso kuom ji duto mane en godo. Obedo wetene, anyuonde, hera ne manong'iso. Kani chopo nyegino penji manania, in Kisumu, ding'eni in gi wedeni, seche moko nadhao kode. Isiko nani an gi wedena, atin, wedena madongo ge monego bed ni manya, an mokakia. Ong'isa ni nyathina in kia hera,
Hera en manyo ng'ato, imanyo ng'ato ung'eru. Koro hera ne manya gavana owewa godo, to hera ne mwakwayo ni mondo ji obet godo. Kendo baba ne en mentor, ne en japuonj by profession, ne en japuonj. To japuonj mare no notiayo ji. An kawacho first job mar employment nondika gi one of the student mar baba. Kuru Nyasaye manyalo rito dala, kendo Nyasaye ne marito dala. Wanya wacho mang'eny, wanya timo neno, wanya wacho kaka baba notuore, to kokuchungi Nyasaye mineni wacho ni jo wuodo bado ne lando kae, mi gone go erokamano. To nyaki chungo motegno mi wach ni koro an e gavana modong' mane wacho ni gavana, koro in ema nyaki chung motegno e dala kae kaka gavana Ibrahim. Koro kadwa wacho mang'eny, to akwayo mana ni ubed kod kwe, kendo kanya wuo mang'eny. Kachako wuo sani, anya wacho nyaka kiny, nikech gino ni e remo. Gavana ne ng'ama wuoyo, kendo ne en jatelo, to telo no pod oweyo. Iwacho ni ng'ato ok tho gi telo. Telo onyalo weyo ne nyithinde, onyalo weyo ne nyikwaye, onyalo weyo ne jok duto manotiago. Babo tiago jok mang'eny, ma en anyuola moka anyuola. Koro miyo ana wacho ni wuod Nyakinga nind gi kwe, wuon Biti nind gi kwe. Eke gavana wadhi misi, to moloyo mama chung motegno. Kama ng'ato ok nyal, wan nyiri wan be wan kae. Iwacho niya, what a man can do, a woman can do it better. Wan kodi kae. To moloyo chungi Nyasaye dalani, kendo kwe mwakwayo kaka jodala, wakwayo kaka nyuola, ni mondo wabed kod kwe no. Ero uru kamano. Ne kanisa maler matayo nyasi buchieng' kawuono. Amoso unu pak Yesu. Ji duto mobiro e dier dalawa ka, amoso unu kwe. Agoyo erokamano maduong', kendo aneno hera maduong' ma ok anyal pim. En odiochieng' maber ma Nyasaye olosonwa. Iwacho ni nitie gik moko adek e ngima dhano. Baba osetho, nonyuole, nodongo, mochopo odiochieng' ma koro Nyasaye noneno ni mondo odhi oyue. Onge gima wanyalo wacho. Iwacho ni ka Ruoth Nyasaye obedo jaka korwa, ere gima wanyalo wacho e wechego duto. Baba osetho, wagonyo wuod Nyakinga kawuono. Chieng' moro nawinjo ka ng'ato ne wacho ni bul mit konyango. Inyalo dhi konyango mimiel bul miya. To nitie joma noting'o bul kabiro. Ng'ano ema wang' ting' bul kadokgo. Kawuono noyuda, samoro asebet kamielega, tanene kod wang'a. Upakuru Yesu. Ago erokamano ne kaniya, Nyasaye ma jagwedh ji mondo gwedh. Ochako godo tuone mar sky. Nochako ni gimoro nowuok e bade ka, watere osiptal ni dhi golne gino. Wanindo osiptal ndalo 2. Chieng' mar adek, tuone mar pressure gi skari ochakore. Aparo nowadwa Chief Obado, nobiro monenowa, mokwera ni Rose, kik tim ne japuonj din, mondo uwe obed matin. Owuotho kamano, kapod opuonjo dhi skul, ka gino chande. Chake ka mama pod ngima, min gi pod ngima pok otho. Odhi kamano, watemo thiedhe, mama motho weye, mwadong' kapod ochandore. Ochandore, odiochieng' mane tuo no goye matek, manyako matin oringo luonga kanisa. Ne wan gi pasta wuodo yomno,
nobiro mwakawe mwatere osiptal. Wayudo nok nyalore. Nagocho ne owadwa maduong' Baba Bilda, nobiro mokawa gi gari nyaka Kisumu, motimne thieth ka tudore gi nyige ariyogi, ne gibiro gite. Clarice noringo moa Muhoroni mokwongonwa, Beatrice to dierego ne otiyo Kisumu. Osedhi kamano ka japuonj tuore, to ne en okang' matek. Nyalo tuore, nyalo wuotho, samoro nyalo tame mobed e ot. To mogik makora tere godo, matere Sindo madhi nyaka Homa Bay madhi nyaka Kisumu, nochopo ni koro remo rumo. Oluonga kaka en Sindo, ikona ni otuo, odiyo remo to mogo remo. Nakawo ni simple. Pari ka dhi kuma ne nitie kayude, akwere ni mok nyalo. Wadhi osiptal, ating'e nyaka osiptal. Kendo odiochieng'no narwako uniform kane wadhi e tich. Wuoyi matin kaka nowacho, en ema nagochone moringo biro mokawone mimi dala kamikine. Wabedo, otamo wang'wa chaka dhi Homa Bay. Homa Bay, nokona ni mondo adhi Oasis Kisii. Nyako mar ariyo wacho ni kono ok dhi nyalore. Wadhi Russia, abuko osiptal moro ni Synergy mondo gitimne thieth. Notimne, mane duoko nyalo wuok nowuok gi sechego. Mano ok nyalre, waduogo yudo duoko ko waduogo dala. To moloyo go erokamano ne osiepena mosechung' koda. Ago erokamano ne jo kanisa. Ago erokamano ne Kaocha ma jo Uyoma. Ago erokamano ne Kaocha ma jo Kisumo. Baba Ian, ok ang'eyo nosedhi, ok ang'eyo ni entie. Ikane chuny mani wendena makane Baba Ian ong'isa, ging'isa chuny mar hera. Ne ok gichung' koda. Kata sama osiepna nindo, owe yath e ot ka mane ong'iewne koa kuom nyawande machiner gi Baba Ian. Jo-Uyoma, ging'isa kido maber. Kanyo wan e osiptal, nitie nyawanda mane nika maner gi Baba Ian. Ne gibiro ka, ne ging'isowa hera maduong'. Ne gisika sika ka giwilore, gisika sika ka giwilore, gisika sika ka giwilore. Gipenjowa kuma rem nitie, kendo gin ema ne ging'iewo yien. Ni aneno ng'wono maduong', aneno ng'wono maduong' kuom nyiwendni na. Nyiwendni na te nyaka Dagi Ian modak Ndiwa. Kata bed ni nok ochopo kuno, to mane chopo ka maka ne nyithindgi ebe ne dende lit. Kok en ok daneno herano, aneno mana nikech hera mar nyawanda manyone Ndiwa. Nyasach kwe mondo ochung' kodgi, Nyasach kwe mondo ogwedhgi. Ago erokamano ne family mar jodalawa, joka Paul. Joka Paul useng'isaga hera maduong'. Usechung' koda yo okang' kokang'. Ni uchung' koda gi family na. Bed ni nyithinda gi nyalo dhi skul. Nyo nitie kuma rem nitie. Aparo ni joka Paul omiyo nyithindago kuma nyalo rem gichopo kuonde ma gichopego gite. Miyo joka Paul, Nyasach kwe mondo ogwedhu. Nyasach kwe mondo ochung' kodu. Nyasach kwe mondo oting'u malo. Ago erokamano maduong'. Ago erokamano ne kanisa. Kanisa nyochung' kodwa. Kata kane wan e Wuod Sindo, jowagi ne limowa.
Ma pastor nyiso japuonj niya, osiepna kiwuok dan mabro ting'e gi gari nyaka e dhodi. Nokochanore. Otimore kaka osetimoreno. Gima ng'eyo ni ngima en mar Nyasaye. Nyasaye machiwo ngima, Nyasaye makawe samohero. Koro amor ni osiepna to osedhi, to weya dalano, oweya gi nyithinda. Akwayogi ni gichung' kuom Nyasaye. Wuoyi maduong' omak Nyasaye mondo mi ong'e kuma entie. Dakika mogik, tich adek maka gi tich ang'wen gotieno to baba gi tuo medorene. Oluonga to ng'isa niya, nagombo wuoyo gi nyithindago. To gima wacho ni Ibrahim owinjo nyombi, owinjo ber gi nyako, omi jowadgi gi thuolo, mondo koro ng'ama ohero to koro nyumba. To nokwang'eyo ni odhi dhi. Odiochieng' achiel, chieng' no ong'isa niya, ni Rosi ng'ena weyi, to bed jachir. Kuma ichope, ang'o mapok itimo? Ang'o mapok itimo? Ka thieth kiwuotho, gimoro amora isetimo, itemo kaka dhano, to ma e sa ma samoro nabro chopo. To koneno ka pacha lokore, to duogo kwe ni an pod angima tek. Ok abitho sani. Kata pastor nojanyiso ni pastor nyaka chung' ma bi e kanisa machaka tine Nyasaye. Ok abitho sani. Koro miyo duto gin chenro mag Jehova Nyasaye. Nyasaye ong'eyowa, Nyasaye ong'eyo nyithinda, Nyasaye ong'eyo kuma dong'ie. Ago erokamano ne nyiminena. Nyiminena nika, ni joka Paul. Abon erokamano maduong'. Ne nitie nyaka nyiminena ma nyithi mamawa maduong' maminasi, mamin gi maduong' odgi mama. Ne gin ka, tapani taemo osedhi, mapani gisedhi. Meduru mana chung' kaka wachung' no. Kik wapogre joka Paul. En ni osiepna koro osedhi. Osiep manyo nitiere to med mana bed. Ago erokamano ne chife wetena. Bed ni koro gidhi. Nyo gichung' koda. Oda ka ema nyo gibire. Koro joma nigi laini kanyo ng'ane ya pasa riedu kanyo. Tosuru kanyo. Mondo owuogi die laini mbili please. Apani loke uru. Mondo mi kon. Roho mari maleo tende yo albene muma kogini mwa digo. Kwenye umwanya kwa chuo kama ikete sanduku bei. Kwenye umwa ikete ni mwana Mungu Yesu Kristo. Amen. Arituka woto eyo madi malo ndalo duto kalamo bile mondo roti ngapalo molo ni roti ngapalo mondo chu ayewe
ting'a malo moloyo abed kapako in pile chunya ok gom siko e piny kama chichgi luoro nitie wadwaro loyo gi te e malambi ting'a malo ting'a malo monda chu hayewe chene duto imeni ting'a malo moloyo aben kapako in piny adwaro loyo gik mepi masatani iwuonago loyo opinyenie chopene sane Jehova Nyasaye waluongi ni Ebeneza Jehova Nyasaye waseketo wadwa Nyasaye Jehova kata pok wakete pinyruoth Nyasaye to wakwayi Nyasaye Jehova ni yie mondo tele weche duto Nyasaye Jehova ayie Nyasaye Jehova ni nyalo Nyasaye timnwa yore duto Nyasaye Jehova lamo ka yie kuom nying Yesu ma jawar amen. Eka nawinjo duol ma e polo kawacho niya ndiki ni chakre kawuono jogo motho kogeno kuom Ruoth gin johawi. Roho bende wacho ni gin johawi adieri nikech gin yue kuom tichgi matek ma tich matek dhiyo kod. Adwa napar weche manok e dalani. Gik moko duto terete ma ji otimo e piny ka dhi beronwa kaka joneno. Kendo gimoro amora ma ng'ato timo odhi bedo janeno. Yohana wacho ma e chula mar Fatimo kondiko n'oganda mag jo Asia Minor manoseng'e wach Nyasaye. Kendo ma wach Nyasaye nodonjo negi. Kendo wach Nyasaye no ka nodonjo negi nondiko negi baruani mondo giwinji ni wana welo gi juuso nyathi. To gimoro amora mwatime piny ka dhi beronwa joneno. Kendo dhi beronwa jawinj gik moro amora matimore. Emomiyo ng'ato nyaka tim maber e piny ma wantie. Kendo ka wantie ni onego watime maber moloyo gimoro amora. Kiwinjo duond Nyasaye to gigo dhi bedo ni janeno kae to koro wach moro amora madhi timore marach to koro dhi wacha ng'ane notimo gini ng'ane otimo gini ng'ane otimo gini gigo luwowa dhi kodwa nyaka e polo. Kik igali ok chieng' moro ni dhi to Nyasaye dhi kodwa nyaka e polo mondo mi wang'e ni nyaka wati ka burwa ngima e piny ka. Nekech piny ka ma ji tiye mokwongo eka koro kidhi e polo to gimoro amora mitimo dhiyo kodi kuno. To dhi bedo ni janeno ni ng'ane notimo gigi gi gigi. To koro gigi ma dhi bedo ni usaidi ya kutosha ma ng'ato nitie to ong'eyo gimotimo. Nyasaye mondo gwedhwa, Nyasaye mondo bed kodwa, Nyasaye mondo ritwa, Nyasaye mondo rit mama. Wach manowinjo dalane kama ngima jodalago onego lu footstep mar mama kaka mama tiyo kendo kaka mama wuotho e kanisa mar Nyasaye. E ndalo duto watemo mondo nyithindwa bende ma wantiego nyaka lu kawinjo wechewa mondo gilu footstep ma wan godo mwadage pinyni kendo watim gik moko mabeyo. Nikech nyathi bende nyalo kwero wuon mare kata ka wach moro nitie to kwere ni mama kama idhieni ok en kamano. To kanisa to dwani mondo wadhiye mondo wang'e gima kanisa en, wang'e gima kitabu wacho mondo ndalo duto man ngimawa waluwo kobed maler mondo ng'ato ka dhi to onge bura moro machieng' mondo bed. Ing'eno Johana ndiko ne jogi ni nowinjo duol moro kae polo ndiki ni chakre kawuono jogo motho kogeno kuom Ruoth gin johawi. Ere ka ng'ato nyalo bedo jahawi ka kotiyo gik mabeyo manie piny mwantieni. Piny ni waweyo gi gigegi to wadhi e polo. To chieng' ma wadhi e polo
Ang'o machieng' mondo penji walam Nyasaye. Ruoth Nyasaye, wagoni erokamano maduong'. Kendo erokamano ochunyi nyithindwa modong' ka. Kelo kik wach moro machielo bi bwogegi. Rieko mag jochiende mane bwogi wakwong nying Yesu mondo gia. Misumba ni odonje lo kod kwe nikech kanye manogolowa. Koro Roho Maler otelie weche duto. Ka nyingi bedo japuonje dala ni mangima. Kendo ka chieng' mowacha kwa duoka, wayudo ni nyithindwa nitie, gini achiel. Mane wach manitie. Roho Maler otelie weche duto e odhiambo ni kuom yie. E nying Maler ma Wuod Yesu Kristo. Amen. Ride uru ka shikel ine ka. Awer moro maduong'. Ya ogom alo monda chu kaye weche ni duto. Emetinga malo moloyo. E Afrika paro inile. Warobe itumo tigno nyakane morie kono. Kata pambio moro ka podi golo bia no. Mane mafuango wabiro olo wer 118 kadi wadhi round karo na mtie to mama biro bedo ka nyalo chulo kuye mawije kangi wene biro keto mkwane ka ati lumuri keto mwana watile kifua wait wananerete Nerete, Etienne Yesu, Etienne Nerete. Oh, Kuritu Chakae Polo, Yakawana Redu Tote, Pade Mondo Muchuto. Wana Nerete, Wana Nerete, Etienne Yesu. Etienne Yesu, wanane rete,